Vihiga. Jangwen mano kwongo yudi kotho. To sani kaka medo dhi mbele, gini joluo gi Baluya. En lemo mane mami ng'ado Kericho, ting'ado Nakuru, ting'ado Nairobi, ting'ado Machakos, ting'ado Sultan Hamud, gi Voi, to gi Makindu, tidonjo Mombasa, tidhi nyaka Kilifi. Nidhi tueyo titho kech. Wach malit ndi. En wach marach. Fred, nyawni kanye? Nyawni kuom sirikal owuon koso ma en raya wang'wa ni kinde koro chopo mondo me Madrid chike matayo kaka jodolo timo timbegi, nikech ma ok en mokwongo. Higa mar 2006 nitie jadolo moro mar House of Yahweh mano icho mana nyirombe meke nokunya handaki moko bugode moko yo Njoro kocha ni giponde ni piny dhi ka gimarumo. Ma e Kenya ma osewinje ne jomoko luongore kata ne gin Yesu wuod Nyasaye. Ma e Kenya weche thoth. Victor, managi ka mikele godo no, gini oken problem kata chandruok ma wawinjo kuom kinde mokwongo. Makmana ni e kinde kata kaka wawinje sani ema koro pogore. Mana gi dhogi no, sama wawuoyi ni ema ntiere Yesu moro e gweng' moro ma pacho ka ma embelo luongore ni Ruoth. Tineno ka ji okawo gino ka gir tugo. Ino kaka ji kawo mano ka gir tugo, e kaka mar Mackenzie ni bende ji no kawo ka gir tugo. Nikech okene kinde mokwongo ma Mackenzie ne imako. Osemake go bila tiwe. To bende watemane goyo picha malach ne oganda mawinjo wasani ka ok wang'iyo ka ok wachako to kendo gini orumo gi wach mar jadolo Mackenzie ni kende. Piny Amerika gigi osetimore. Gigi omako pinje mathoth. Igni 22 mokalo. Nyanduat maugwe mar Uganda. Jadolo moro bende no wuok kamano. District moro miluongo ni Kanungu, Uganda kocha. Ma dhano ma kwan gi dirom 778 ne jodonji ei kanisa kaeto gilorore. Mi gikaw nyaka dirishni ogogi msmal gi oko. Korko mok mach. Madhano no wang'ie kanisa Uganda ka iga 22 mokalo. Dhano ma oloyo 700 no wang'ie kanisa. To king'iyo kit puonj mane ginwang'o gimoyud sani gima ne timore mar Mackenzie ni gin gik machal. Kizungu luongo gini cultism. Tiende ni gin kit puonj moko moto. Koro kit puonj moto gin gik mane society. Gima wang'iyo nto ere mana kaka senior ne kongo penje mokwongo. Nto ere kaka ng'at ma kama nyalo timo gima kamae ma sirikal ok ong'eyo. Nekech wadak e kama dhano otudore kata mana gweng' kuma ji odak. Victor, tiende ni kare Kenya ka obila nyalo nyisowa ni ng'ato nyalo wuok madhi e bungu kamoro motrain jolweny moko mobi mokedo godo gi sirikal ka sirikal ok owinjo. Inyalo kawo jogi kata kijende moko mikawo kata mana e gweng' ni kora keto kata mana e tie ka bondo kata cha moko matin ok bi kawi kata mana seche 2 kapok obi gemi. Koro obila ne odich ma ok ginyalo winjo kata mana much kama ji adeko chokore madhi e maandamano. To giseringo gidhi kanye. Priority mar gimiluongo ni community policing ne kanye. Ere kaka gini no kawo thuolo malach Victor madhano maromo kamae otho to bende en gima koro wafwenyo ni okotimore kata mana higa ni kenda. Magi gin penjo manyaka wapenjire. Nto ere kama yom no dhi obeti mokwongo ka gini pod ok ochopo kamani. Mar ariyo, kit gik ma timore ma koro timore gi. Mana kaka iwinjo wawacho ni weche ma cultism gi gin gik ma oya mabor. To koro miyo kinde gik ma nyaka wang'ini to mana kaka senior ne wache. Ere kaka wanyalo regulate weche mag dinde. Tibiro nwang'o ka line ntiere mathin modhero kabisa e kind dinde to gi chike. Mana kaka noya chon. Wan gi dinde moko ma iluongo ni indigenous. Dinde modwa chalo kit nyaluo nekech king'iyo to ntiere kaka oganda ne lemo chon kata ka din mar jarachar makoro waluongo ni Christian ne pod ok odonjo. Koro kaka oganda ne lemo
kit lamo mar oganda wan kaka jorotenge bende ne nitie. Koro ka kit din mar jarachani obiro to nobiro gi somo. To kobiro gi somo to kit dinde wa kata kaka ne walemo ka bende pod nitie. Nitiere dinde ma samoro ok anyal luongo, mak mana ni ok ochuno gi pacha ni ng'ato nyaka bed gi degree kata bed gi masters e weche mag theology ni eko nyalo tayo dine yo makare. Muma wuoyo e weche ma iluongo gi dongere ni sound doctrine. Tiende ni kiyudo ka puonj no onge muma, ma onge verse manyalo siro gima ng'ano wacho, muma emiluongo ni yardstick e kiyo mirango godo weche te, mirango godo kit puonj te. Ma kidhi yudo ka gima jadolo no puonji onge muma, to nyaka ing'e ni gari midhono kata nyamburko midhono teri kamarach, teri e mach. Nemar dine jogi ng'e ni onge muma kama owacho ni mondo itwe kata iri kech ni ekidhi neno Yesu. Onge kama ondik manie muma. Onge. Koro kipenjo jogi, nento ere kama osomoni momiyo nyisi kata omiyi puonj makama. Nimar kata mana dinde ma bende dhano osesomie mobedo gi lony bende osebedo gi remgi. King'iyo obok ma kawuono, achiel kuom dinde ma samoro ok anyal luongo ta winjo kilibera Ramogi kacha. Achiel kuom archbishops madongo pacho ka, ni winjo kiwacho ok mane pacho ka te piny mangima, osiro weche manche ne wawuoye pacho ka mag chuo kendruok gi wegi ka. Koro magi gin to momako din, momako weche mag lemo. Koro ere kama dhano nyalo ringo mondo mi orangi weche ka ging'i adiera en puonj manie muma. Nikech ng'eni thothne ni wacho ni kanisa mopogore kod en ringre jawar, kachiel kod kitemo yar bende ni en chokruok mag jok mantie gi para achiel mar luwo wach Nyasaye. Luwo wach Nyasaye. Ineno kanyo ka bende kakisewacho no ni chal ka gima ng'eyo mar jomoko doyo matut weche mag injili gi, kachiel kod rem ma jomoko nego, gi weche mane timore ndalo machon, gi kit lemo mane jowa ne lemo godo chon, ka wach mar jorochere ne pok odonjo e Kenya ka. Donge mae ma kelo e penjo ni to iwacho kacha ni nitiere lai ma chal ka gima puot e kinde chik to kod weche mag dolo. Sirikale man gi authority. Mumachiel ni kisomo kod ndiko ma Jorumi wacho ni chik mar loch mar piny gi sirikal nyaka mi luor. Nikech weche gi koro kelo bagni to kanisa kar geno mar jopiny. Donge koro kinde winjire mar mondo mi ket chike moko matek ndware manyalo konyowa rito ngima dhano. Nyaka pinje moseketo chike matek go bende pod nigi problem gi. Koro gini ok en wach mar chikende. Emo mi winjo ka kele. Nitiere chik kata ndalo moko min piny no kelo paro moro ka ginyalo paro kinde campaign. Ni nitiere viwango kata mag somo manyaka bi keti kaka kanisni bedo regulated. To ni neno kaka nogoe mano mama Aida Odinga. Kane owacho wach moro e kinde mag mane yiero machiegni nokalo. To nogoe gi wachno. Ni onge kaka kanisa nyaka wen wawe walem kaka wadwaro. Koro nitiere gimomiyo wacho nitiere lai ma odhero ahinya. Nimar sirikal bende nitiere kowe nikech sirikal ibiro yudo ka seche moko weche mag dindegi bende kalo negi. Koro ibiro penjo ni to en ng'at mane madhi chuogo chik machalo kama. Koro ka wawacho kwang' mokwongo, wawach ni kawuono mondo mi ng'ato bed padri pachoka kaka otime pinje mag Rwanda, ni nyaka ibed gi degree e weche mag theology. Tibiro penjore ni samoro achiel kuom dinde wa moko ma samoro anyalo wacho ni wantie gi weche mag msalaba, kwago e msalaba e wich. To tim machalo mar tim mar Makenzi ni pod ok otimore. Koro nitiere weche ariyo. Nitiere weche mag chik, to nitiere weche mag luong mar tiyo ne Nyasaye. Kar luong ka emosetigo marach. Ng'ato wuok ni en Nyasaye oluonge. Koro kose Nyasaye oluonge, owe wiyo jan kata luokruok ok oluokre, en owuok ni Nyasaye we aora winjo mana kaka gweno bende winjo aora. Koro en owuok ni Nyasaye oluonge. Koro iyudo ka onge rapim mar luong. Luong ni ji osebedo ka tiyo ga taro. Itiyo godo ataro. Kech onge ng'ama nigi pimometa. Ma luong ma kuonde moko itwe nyaka ji gi nyororo. Gi nyororo. Onge ng'ama nigi pimometa mopimo godo to luongu mari ni chalo nade. Koro mae emomiyo pimometa ma wan godo e muma mane Nyasaye mane Ruoth oweyonwa
mondiki ni kineno Victor iwacho ga ni kineno kuwuotho kogwal to en ogwal, kineno kochalo gwal, kineno kit wuothe biro nyisi ni en ogwal. Koro nitiere kido moro mibiro neno gimoro mabiro miyo nyisi ni gino chalo gi gino. Onge yo ma ng'ato nyalo biro godo to dhi odonjo gi kido moro. Weine mondo mi watem ng'iyo, nikech atemo rango gokinyi to ere kaka japiny mawinjo wasani nyalo ng'eyo kit din aina gi, characteristics gi dho ngere mag din mobayo yogi chalo nade. Ibiro ka namba achiel matimore kuomgi en ni gin gi dinde ma oketo ng'at achiel e diere. Ng'at achiel ochalo ng'amo replace muma. Mar ariyo, ibiro yudo ka gitemo golo ji kuom oganda, kit puonj ma gin godo. Gin puonj ma kizungu wacho yiena kuom temo pimo gik matimo, nikech moko wacho tek ni extremists. Yani gin chike moko moridore matigita. Moridore matigita. Ma king'iyo gi muma to be iyudo ka gionge. Mar ariyo ibiro yudo ka jatendgi chalo chik ma gima wacho ng'ama pinge onge. Koro odhi oketo jogi ma gini odhi odonje wi jogi. Emiluongo gi kizungu ni brainwashing. Koro kosedhi oketo gini odonje wi jogi to onge kaka jogi nyalo wuok e gini. Mar ariyo, chike puonj magi ok ibi yudi e muma. Mano wach mar adek. Kech muma monego beni kidok e ot ting'iyo to gini ere kama ne Yesu wacho ni ji mondo ji otwe nyaka tho. Kech in ok ni Yesu. Iparo ni juma mokalo kaje be ncha ni winjo jal moro mancha non wang' kotho ka be ne temo tweyo ndalo 40 Afrika ma milambo ka. Ndalo 40. To Victor, kichaki ng'iyo gini tibiro yudo ka puonj mag gi gin puonj man tany. Ok gidoyo muma matut. Mi kawen senior VOJ mondo ochako go bathe, ibiro yudo ka puonj ma false, puonj mopogore gi ok gin gik mochakore sani. Nitiere bende kata kawuono seche moko kiyawo TV ni ine ot chieng' Jumapil to nitie injili moko mokinyal chike ite kata mana seche 2. Ibiro ka samoro gin puonj ogeno kuom omenda. Nitiere doctrines moko mobiro ma inyisi ni inyalo nyiewo mich mar Nyasaye. Kichiwo kama to Nyasaye inyalo nyiewo gweth mar Nyasaye. Pihawi. Ineno gin injili mobiro minyisi ni ng'ato biro nyisi odhi okawo chumbi moko kata odhi okawo lope moko. Magi gik mwaneno Victor. Kose kawo lope moko to biro nyisi ni loni en kora gwedhe ma en kikawe to in idhi adhi. Gin gik mwasebedo kwaneno. Inyisi ni ora sani. Nwaneno weche mag Kanyari gini. Ora sani en ora 310 ni kisedonjo. To gweth mari itiekori godo kanyo. Emomiyo achako ka wacho niya. King'iyo gi tirango gi muma. Kiyudo ko onge muma to ng'eni ok en mar Nyasaye. Erokamano. Chal gima wenge wa odino, gite wa bendo odino mang'eny. Ng'ama biro konyo wa Jay Bonyo. Wan kama rach ahinya. Koso nyalo bedo ni magi gin kinde mag giko mar piny. VOJ chalo ni magi kinde mag giko. To ng'ama biro konyowa to wan wabiro konyore wawegi. Nyaka wakonyore wawegi. Konyruok wa wawegi gi bro chuno nikech wawacho ni e piny Kenya ka serikal ematayo gimora mora kaka dhi. Piny Rwanda higa mar 2018 nowuok oko moloro kanise karibu 6,000. Nikech gino mane giwacho ni dinde nosewuok mang'eny, madhano nitiere kuonde moko mipuonja gik maonge muma, kuonde moko bende nitie maka gichako go band Friday gotieno, tich abich gotieno ni ekesha. Tigo nyaka Jumapil saa 9 godiechieng' ikalemo rumo. Mamono ji nindo, to mono nyithindo somo gi gik mang'eny malich. Ka giwuok oko ni gidwa timo crusade. Ten crusade ma en speaker ka ywak ka to ng'ama ni CBD winjo. Rwanda nowuok oko moko ni ooyo lemo ber. Nyasaye ber. Lakini nyaka wabed gi chike matayo kaka itimo gigi. Emane giketo ni ka in jadolo maduong' e kanisa, gimiluongo ni supervisory role moketi ni koro moketieno idwa tayo ji. Nitiere kit somo manyaki bed godo.
nikech sami somo ni to nitie kaka wiyi yaore. To kisebedo ni somo kamano to in gi rolno to nitiere kidienye matindo tino mabende giketo structure ma kaka kanisa nino nyaka tim ang'owa nyaka ti. To ka gigi oketi kamano manitie structures gi, to wabiro wuok kuma Fred wacho ni gimoro ma nyaka ing'e ni kidwa donje dinde mowuok gi masani koro timo ji marach, tineno ka ng'ata achiel eming'iyo ka Nyasaye. Koket structure ma kamano ni kanisa nyaka bed kata ka en gi board, to bedo gi board mar ji 6 ji 7 matayo gik madhi timore madhi timore. Nyiso ni koro igolo teko kuom ng'ata achiel. Ma kowuok mowacho ni pi madwa uso ni auso unu pi ni siling 70, to ng'ato nyaka nyiewe, to board nitiere makoni oyo. So serikal ema nyaka koro ang' bed piny to koni kama wachopeni nyaka wabedie gi chike moko mabro tayo kanisewa kaka timang'owa kaka tiyo. Nikech en ni chik onge moriere tir emomiyo ji kama Makenzi gi mamoko, to Makenzi gi ng'eny. Ok en mana Shaka Hola Kilifi kende. Gi ng'eny. Kata mna Kaluowa sani moko bende koro timang'owa oyaw radio to neno TV. Kendo ka giwuok ka tang' giwacho e WhatsApp group ma kanisa gi, to kata kapo ni ang' gi service kawuono to wane modhi bedo subject. Wane midhi yale wiwa kawuono. Yalo Kaka Wanene. To gi yala to wana dire modwa wacho gini Nyasaye machiwo ngima, to Nyasaye manigi teko mar kawo ngima. Ok inyal keto dhano wadu gi chike gi somo maonge muma. Puonj mapok none muma. Michwo inego gi, miik gi kiin. To pod idwa noluongi ni jadolo. Pod idwa noluongi ni in ja kanisa. Ni in mitelo, ni in gi din. So chik nyaka bedie. Makidwa chako kanisa ni, to mana barupe ni itero kamoro ting'iyo maler tipenji ni capacity ni en mane. In gi kanisa ibro ndiko jodolo nade, nikech jodolo be nyaka ndiki. Jok mikone owacho ni koro ni noluonge gi ni, in gi justification mane ni noluonge gi. Nikech kanisa moko gi ka ebe mwase winje kuma nyithinde timang'owa ibambe. Ni nyathini keladhi alemne. Nitiere kes moro mwaluwo kaka Ramogi TV sani mar jadolo moro e Kisumu town. Mano mi nyathi ma nini na ok ber kabisa. Nodhi olemne. Notimo nang'o? No bambo nyathini, ma nyathi ma jahigni 14 momako ich monyuol. Sani koro keto jonyuol nyathini ni dwe ka dwe nitie gimomiyogi mondo kik timang'o kik dhi ka polis. To wuotho to en mana tie Jumapil ka Jumapil tene kanisa. So chike nyaka bedi. Nitiere gimoro ma Fred wacho ka ni karakta mari, in ng'ama chalo nade. Kapok waketo geno marwa kuomi ni in emibro bedo lalo marwa ei weche mag ruoth, in ng'ama chalo nade. Ok ka ng'ata muwuok VOJ isewinjo kendo ing'e mang'eny. Ji maning'eyo kan wadongo godo mna Marika wa. Masani bende koro tuch ni gin ang'o? Gin jodolo. Ging'eny be. Nikech dolo olokore tich ma ji tiyo ma ji yudo godo pesa. Mikone ji ni ka ng'ami pigne, to pigni imodhe didek e juma. To chandruok ma gibro rumo. Sujui yo, idhi nyiewo mo salad, iketo ni dwa keto ne ji e musalaba wigi, ni kago mo salad e musalaba wi, to shida ma gibro rumo. Ok timre kamano. Nikech gima gini timo, ng'ato wuok daode gokinyi to dhi orie kanisa. Gimotimo malong'o mabro miyo omenda mabro konyo anyuolane onge, ni ene kanisa kanyo kinyi nyaka odhiambo. Wach malit ahinya. So an kaka nene VOJ chik nyaka koro ket erokamano matayo kanise mathurwa. Jatend migao mochung' weche mag arita ma iye ne osengeko wach ni ji osebedo ka penjo ni to sirikal moloyo to migao mani malo noling' nade. Duond kanisa be ne pod ok owinjore, mak mane odiochieng' mano manyoro ne wawinjo duond kanisa masanja gi jotich Nyasaye mamoko masanja e wach masani koro mako Kenya matigita kama kaka ne giloso Nyakwara Mugajwang'. Onego kawatua mapiyo ahinya mondo dinde machalo kamagi ok onego bed e piny mwantiere. To manegi matiere lone waneno mnagi kapok otimore e piny mwantiere ni. Omiyo jadolo momoji koro olemo ni ji nyaka thone ma jaote Satan. Ne wakwayo sirikal ni mondo
oneka ginyalo tiyo kod riwruoge mag dinde ma opogore molo ahinya korka Ukristo e kind gigiwegi gineka ginyalo keto riwruok ma en bandera maduong' makelo manono kit dinde ka dinde. Gine ma gibiro duoko penjo ni kanisa no nengo yaw, sirikal onego migi license koso kik migi license. Ng'ata madwaro weche mag dongruok kendo dhi nyime moluongo ni honni mondo obed motang' ahinya kod kit dinde mosieko kawuono moger alwora mar ng'at achiel. Mage kama chandruok wuokie nikech dinde moger alwora mar ng'at achiel gin gik ma ohobre ombekni kendo gin gi puonj magalagala maonge jok magayogi kendo onge jok ma duoko gi chien. Ber kochopo rang'iny mwanyalo penjo gik matimore. Wach moro ni an pastor, an prophet, an apostle, ki an bishop, ki an ang'owa, to waluwa ji iyondha tirwako we chandruok kod puonj magalagala mokwa penjo. Mana kamano nyakwaro Mgajwang' Muma wacho, the Bible says, ndiko mar Timotheo 2 madongo 3 matindo 16 ni weche duto mane Muma wuok kuom much Nyasaye kendo konyo kuom puonjo ji kendo kuom kwero gik maricho kendo kuom rieyo ji kendo kuom tiego ji mondo obed joma kare mondo jo Nyasaye obed molony kendo moikore chuth ne tije mabeyo duto. Nyakwaro Mgajwang', mano ndiko mar Timotheo mar 2 madonga 3 matinda 16 nyaka 17 wacho kamano. Nyakwaro Mgajwang', opogore kod mano imbe pod inyalo golo pache achiel kachiel e layo mar gobag tudruok okinyi ma kawuono. Abiro somo ote mari tok saa 3 mar okinyi mano ma kawuono. Opogore kod mano Nyakwaro Mgajwang', weche mag piny Kenya pod omitni ka. Siasa mar piny Kenya pod chapore koni kod kocha banka kweth mar Azimio la Umoja kanyakla kod Kenya Kwanza gikone juma mokalo chien bedo kod romo ma ne ilieko ni kamoro ne nyalo kelo fuong'ruok kalo koda chung' moridore. Kweth mag ji 14 abiro koni ne jobedo e magawa moro manyadhi Nairobi ka kendo gomba kama tut kendo igeno ni gibiro biro kod nyandho mar twak margi miluongo ni terms of reference mabende biro gayo twak margi. Ma timore kinde mabende mbaka moro nyogore kama bende leader of majority National Assembly nochako buko wach moro ni giikore mar timo gik mamoko makmana dholuo mar makmana ni odwa bedo mang'eny mokalo e kinde mag twak koro chal ka gima ji oseketo winjruok. Ibonyo josiasa gin mana josiasa. Nyicha juma mokalo nwawacho ka ni ng'eny josiasa gin jochombo, gin jo black. Giwacho gik moko ma gigodo korgi to samang gibet piny to gima giwacho kendo gima gitimo opogore. Ni neno ka tok juma mokalo jo Azimio nowuok mager kuma gikone gin koro weche mag twago gitimo ang'owa ogiyango tok gidhiye to kane chopo pani ne tich adek to gibet piny ma giwinjore. Sani bende Kimani Chungwa gokore kawacho ni ok gibitwake yiro moko to joka to osebet piny ma winjore loso framework gi. So samoro kaka wawacho kaka wanene ka en ni josiasa samoro losa mar moro jo piny. Gik magiwacho gi gik magitimo opogore. Nikech king'iyo kuma ne ng'eni bwana ni wajaluonge ga ni Kim koro Kimani Chungwa nitie kamoro wajaluonge ga ni Kim. So kiwinjo Kimani Chungwa lose ting'iyo jok manoloso negi en joggi muse nyono piny mokonegi ni onge ni ok wadwa nulos gi joko, ok wadwa nuwach kama koro samo loso kanyo to timo ang'owa omoro jogi. Mana kaka bende kiyudo ka jo Azimio e weekend manyoro ni buche matindo mag liel manye gintie Kaluo nye gigo korgi matek ni nitiere gik moko ma gin nyaka tima nono to twak nok dhi timo ang'owa ok dhi bedwe. To kachopo kiny to kweth mar ji 7 koni ji 7 kocha bet piny to winjore gik moko. Nikech kani neno ka gimako matek ma jo Azimio koni ok gidhi bet gi Adan Keynan e yo moro amora. To kane gichopo to joka bendo kone gini donge posengni bende chama mare nitiere e Kenya Kwanza tu bendu kete. Chalra to rom VOJ chalra to punde chalre an gima ng'eni jogi koro nyaka tim en ni nyaka mi komiti mobet piny mar Otienda Molo gi jowetene gi nafas. Nikech komigi nafas to gima berie nyalo wuoke.
To ko keti ni sama gibende gibet giloso to pod nitiere pupni gi tungni moko madhi mbele. To gima giber ma gidwa timo ni, japiny ok bi timo ang'owa, ok bi neno. En kwayo mara ni jogi omi nafas mondo gilos framework. Nikech kanye giwacho ni ka nitiere gik moko achiel ariyo mapok ne giwinjore ma giduoko nang'owa principles margi. Mondo principles gi bendo dhi ogore simu mondo dhi owinjre asto bro duoko ne giwach. Apani principles gi kap neno maber en Raila Odinga to gi William Ruto. Okapari ni pogruok moro nitie malach manyalo bete wiji ariyo gi. So bipartisan kisungu maduong' ni kamiti ni omiye nafas mondo tim ang'owa otitije. To mana kaka nawacho juma mokalo ma Fred nokwera ka kidha mopinga kabisa. Ni kata bede mana ni bipartisan ni dhi mbele gi loso mare. To sani bende ae nafas maber mar oganda duto mar jo Kenya bende betie kamoro to goe mbaka. Nikech sani Kenya ka nigi weche mathoth matimore. Ma bipartisan ni kendo ok nyal timo ang'owa, ok nyal tieko. So obedie ni nitiere forum moro makata nokwera ni onge joko nego losi tang'e ni ne nitiere moro ma bende mane chalo gi kit mano. Ma dhano betie piny to goe mbaka to penjore ni Kenya wani ochomo kanye. Jay Bunyemia paro wach moro notimore e loch mar Mwai Kibaki kod Raila Odinga. A Kenya we want. Yes. Kenya mwadwaro. Twak mano bag KICC mane kweth ji nopogore luongi. Jopuonjre, jopuonj, jo civil society, jopur nokiko ji mopogore mar gomba kama tut ni wadwaro Kenya mane. Ting'e gimomiyo gini ok timorega. Ok otimore nikech mna jo siasa wagi. Nikech ka ji osebet piny mogombaka ma ji okoni mae gimonego watim. To jasiasa ng'iye to koni to gimidwa timni iya uchung' nadi gi gini. Pok marani kanye. Ang'o madok go e ot. Interest ma jasiasa ologi mora mora. Ok momiyo ka gine od bura to koro gikia jopiny. To sama gichung' oko ka to ni wakedonu gimwatimo ni chieng'nu parwago gimwatimo ni watimo nikech une manuorowa. Ka gine od bura to mano ok giwache. Siro kamano. Emomiyo pod na piny igero gi mbaka. Ka jo Kenya nyalo bet piny mago mbaka. Maka jo siayo bet to jo siayo go mbaka to koni wan siayo waka ang'o matimore mwadwa ni watim. Wan wadwa ni county government oketnwa pesa mang'eny e pur ni e pokwa. To ka jo Kisumu bet piny to jo Kisumu wacho na ang'o ma gidwaro. To wan gikoni wan Kisumu wakane wang'eyo ni weche mag tourism, conference tourism ema ber. Gernwa uru kuonde mwanyalo attract godo ji mondo bi to jo Kisumu timo. To kodhi Homa Bay endless potential to gikoni wan Homa Bay ka namni ma e puothwa mwapuro bernwa uru alwora mar nam. Makata kwa lupo to auso rech to rech ok nindi makethre ma baby mane gimetemo. To jo Homa Bay koko ni wan to koro wan gold miners. Ma wan gold ma wuok makaldani e gima wadwa berie to sirikal mar county keto pesa kanyo e kadi gerore. Erokamano. Mane kit mbaka madwa ni jo Kenya sani ogo. Nikech kwa go mbaka no twatime e kuma chiegni kuma wawinje kuma wang'eyo. Japinye monge kama weche diye. Twabro konyore. To kwa wani bipartisan ni kosetieko to mana kaka Marki Raitu Murungi James Orengo ndalo manene. To pod wabro ywak mbele. Ywak ochomo oganda gi ng'ong'o podi chalre to romre. Dwaja siasa ni mbele molo dwacho oganda. Fred. Mado dongere maduong' ndi manyien e Kenya ka bipartisan. Ingeni Kenya ka enda los mag siasa ma dongere nyiedhore promulgation gi ninyo bedo people's president bipartisan moko bede bro wuok bang'e. Victor, juma mokalo ka ncha ne yonge e twak mancha liet mancha ne wagwere gi sinya. List bende podari to no chiko wa list. Arozi mano ne biro gi list. No chiko wa list jare. List biro kendo pek marach. Ero kamano. Koro kancha ne wagwere ka entie wach mana wacho ka ni e twak mi wacho makoro odendi kendo mi nying mar baptism ne bipartisan. Na wacho ni
ka diponi onge gima jatend piny William Ruto nyalo bedie piny gi jatelo mar Azimio migozi Raila Odinga malosie, to kata twak bed mana higni 10 chakre sani, kata gibed magi twak, to gima berie kata gima biro wuok e twagni onge. Gima nomiyo ibiro yie kode wachno en ni neno ka joka ka nodhi oromo, to bang'e gichak giwacho ni kama wagike ni wathalo pi manyaka wachak wago mana simu kocha. Koro twagni king'iyo gi twege mamoko mosetimore gintiere lwet ji ariyo. Sani ka William nyalo bedo piny gi jakom ma giwuo e room, to kata mana wach twagno koro onge, be gigo ruma bipartisan room. Koro wach bipartisan magi to ma iluoro godo pap magi iluoro godo oko, onge gima nie bipartisan kanyo. Kendo mako wach na mawacho nini, onge gima bipartisan talks nyalo loso mogai mar Azimio migosi Raila Odinga to gi William Ruto ok nyal loso e bwo seche ariyo ka gibedo piny. Koro kacha to pod giweyo mana joko ringie pap mondi to gisomo. To kogik ni nitiere gima idwaro losi, to gimiluongo ni political goodwill. Goodwill ni akum ji adi? Kuom ji ariyo. Ma ji ariyo gi ema kata ka twak odhi kucho ni koro twak nitiere kaka twak ok dhi maber, to pod jogi wuok oko ma ka ng'ato pod ok oyie. To pod ng'ato wuok oko mogo mana simu kocho wach ni to iwache ang'o kapok aketo gini e koka. Koro mae gima nika. Wach mar ariyo mabiro en kendo ni Azimio niya kek yore. Ing'eyo ni Azimio nja wacho ni dhiang' icha no kwal kendo gilawo bang' dhiang'. Komachielo an nawacho ni gilawo bang' dwar. To kama e kaka lawo bang' dwar bedo ga matek kinde duto. Nikech sami wacho ne jal ma osemako dwar ni kone ni ing'eyo ni mwanda no ane makwonga goe lero mokwongo, un ka pok ugoe mondo mi uyang'e. To joka kone ni ato daki lware, daki goe rungu mo lwar. Wane makoro waduogo wagoe. Koro idhi to king'en to kata di chopo ka jogi otieko. Koro nitiere gimiluongo kae bende ni delaying tactics. Gima Kenya Kwanza temo timo, gitemo neno ni twagni okochakore mapiyo to saa dhi. Koro kaka saa medo dhi, gin ting'e ni gitiyo. Gin gichiemo, gin gipogo lemo gisepogo, mabe koro nyambich ka gisetieko, koro gidang'o, gin joma mopien. Koro chuma kwe. To iwacho ni chuma igoyo ka pod liet. Chuma ni noe mach iga mokalo 2022 wan weche mag elections. Koro kaka chuma medo kwe e kaka jopiny bende interest mar gini medo dok chien. Koro Azimio nyaka niudio magi medo chwalo godo mach. Emomiyo king'iyo boke ma kawuono tibiro joka nyoro kacha ne giwacho ni gilando tarik 2 dwe mar abich. Chalo gima saa osedhi mondo mi waginene. Koro gilando tarik 2 dwe mar abich. We owegi kanyo nikech ang'eni pod waduogo e wach. Kamano. Nyakwara Mgajwang' mbaka pod mit piny gero mana kod mbaka. Waduogo ka watemo tuomo wach mar twak mar Azimio kod Kenya Kwanza. Gidho liech ma otiel miluongo ni bipartisan talks. Unyalo paro jomo kalo chieng' tich ang'wen jatend Azimio la Umoja kokalo kuom jatend kweth manok bunge mar piny Kenya Opiyo Wandayi kod jatend kweth mar oganda mang'eny e bunge mar National Assembly gi langgi ne jobedo piny magawa moro mar temo payo e wach mar twak makoro wa loseni. Ini paro nade Nyakwara Mgajwang', bende geno nitiere koso gina weche mag josiasa japiny oket mana maino mare e gik ma ochuno ngimane mapile ka pile kete mana kama en kaka wanene. Riwri kodwa chieng' tich ariyo e penj laktar ka wadhialo World Malaria Day. Wadhi bedo kod Dr. Martin Obondi mar Equity Afya Kisumu CBD kod Kondele ka wapuonje wi tuo malaria. Penj laktar saa 12 odhiambo kik bai. Ne wapenjo
Wapenjo mine ma pacho kae mondo nyiswa gino magirango e mo mar lotion. Kawuono wadwa pimo kind mo mar lotion manengone ni malo kod mano manengone ogonyore. Ang'o momiyo ichulo omenda mang'eny? Nyiew Nice and Lovely Body Lotion en yiero makare kendo madeu fuki. Oyomo pien del, ober kendo ibiro here. Yier lotion namba 1 e Kenya kae. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Masemana chake na kuromoga juang moto kama pasi yelo ngoni moto ebele. Dano moro kabisa fan page mar Ramogi TV dano ngeny kai kabisa. Kidonjo thum ma serious ikite ngoma oake. Kete manaka kod Papa Vic. Ngoma wake wuok tich nyaka tich abich sapar odhiambo nyaka sapar gariyo. Sigana ni medo minore gi weche mag miriambo kod miganga. Gimora mora nen mar miriambo. Mano barua mar miriambo gimana pando okibiyudo. Weche era medo bedo matek kendo mapek. In kendi midwaro dhurufka to ino kibiyude. Zabki. Aheri gi chunya te. Kata kamano, joma oherore ok nyal pando heragino. Adiera ni mana machiegni. Abro riembi e od mikenda. Abiro kai mondo achul kuoro. In ni wuondre wunda kae to koro sani in idwar riembo. Ewi magi duto, nyaka joot achiel chung kanyakla. Nyithinda bo bedo kamoro achiel kendo. Tapki, wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 mane Ramogi TV. Kik bai. Mae e chenro makelo ni gigo mamit. Gikelo ni weche mamolo e pacho ka. Nyaka nyethe jungo ng'ato gero ot mochung' gi chama. Gima wuok e pinje maoko. Itoni kia kato koro Paris. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Mana kuom nyithindo ma neno wasani. Winjane janyuol. Janyuol ngi maber ahinya. Timne ng'ato gima imbe kotini to ni winje maber. Yud danje maliet. Inyalo kwayo thum kidwaro ma kaka Talanta bro goni studio kaendi. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Ibonuo chakre saa 7 otieno mane Ramogi TV. Nyakwa Ramogi. Wachaka nigi weche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gima miyo gi mich. Buch jopiny. Adier gima dhi mbele sani, Trevor dhano kech nego. Alo, bera ahinya udhi nade? Wadhi maber Musa, pinjari penjo mibni godo no mar seneta. Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija, janding opanga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Sadek otieno, mane Ramogi TV. Kik bai. Onyalo bedo nyaminu, osiepi, jaodi, mamani. Duto te en miyo. Manyalo en miyo mawuok oko gokinyi. En okumba mar dongruok e piny mangima.
kokedo kod gigo mathoth mondo tache orieny maler. Akony rowere, aero empowerment. Wating'e malo. Molino kikiket mbele. Wajiwe. Ang'ol gi tienda koni, lakini wiya to ler. Mondo warieny kanyakla e mine nyalo. Mine nyalo kabisa. Tudri kod Stella Brenda Ochieng, tich adek ka tich adek, chakre saa 8 to ibonwa e Ngeso ka Ngeso saa 7:30 odiochieng' mana e chenro mar Mine Nyalo. Ne wapenjo mine ma pacho kae mondo nyiswa gino magirango e mo mar lotion. Kawuono wadwa pimo kind mo mar lotion ma nengone ni malo kod mano ma nengone ogonyore. Ang'o momiyo ichulo omenda mang'eny? Nyiewo Nice and Lovely Body Lotion en yiero makare kendo madew fuki. Oyomo pien del, ober kendo ibiro here. Yier lotion namba 1 e Kenya kae. Seorna ote moro ka nikech oneno wang' moro ma wendo to kwenda ahinya ni manyalo bedo ni Kaka Wanene reloaded koso mane uguyo jakamolo tiacha kamoro mano ma intiero kama na ahinya ukora na mose bada ng'ama nie batha ni keba no neno picha moro mogo ka hero kama no dong ahinya kamoro moro ma intinya kwa mga jong ma en chenro mari Kaka Wanene Ramogi TV kod Ramogi FM weche manyien pod dhi nyime Ramogi FM kata kamano kaka pile wamedo fuono weche ma mulongi ma oganda jokanyanama achiel kuom siro mane oganda nogone katibani kura higa mar 2010 ne en bedo kod sirikal mar kor gwenge molong ni devolve units tinende wan kod counties 40 kod 7 weche osebedo kanti mathoth mokalo nyakwara mogi achiel kuomgi en kech mar pesa kada duono magagulo mar pesa ka sirikal mamalo nyaka tinende e pol themba e ko pesa ne sirikal ma counties to gitimo nade mar mondo mi weche magosara ochule wang' sa mondo dakteche jichiw thieth kik ng'any ka counties moko e Kenya ka jotimo koso dibende gin gi rieko moro machielo mar yudo pesa koso gidino fuok manitiere weche mag choko usuru machiko yene county governments mar mondo mi ochoki kawuono wan kod Charles Odhiambo. Charles oyaore mose nyikwara monga jwang oyaore ero kama na enya happy new year Valentine Day chaki mage chaki birthday na chaki chaki duweni ero kama nyikwara monga jwanga muso wanya ero kama no ngato bende oro no message ka ilongo ni ma wudra rieda the Duke of Rarieda Sha ka en Twin Towers ka acho ni mosuna ngama ni ba ero kama na nyecha no timo gima nyasi mokalo ko hingo hik nyuolne kano bago nyasi mar pidho yien ne ber ahinya kuma ne wadhiye cha onego ter Fred kuro dhi opidh yien wanadhi kuno isenyo ber ko wadokie kendo ero kama na ahinya kene kora chak kanye jowa osebedo nade kuom dweche maloma 6-7 kuom ng'wono mar Nyasaye osebedo maber maber nikech wangima maber nikech moko kuom gik ma telo ma watiyo ne chano timo osetimore kare maber nikech jopiny bende nigi siso mar yudo lokruok e yor dongruok kuom mano kanyalo wacho of course iwacho ni gimoro ka gimoro man gi ber nyaka bed gi rach so pek be nitie ok ne kaka denda ogo peje bagene ngamo winjora Ramogi FM gi Ramogi Radio nikech kit mbaka mane goge jopiny e Nyakalondo gi tipo ka gin mbaka mane nineno ka gima ne chuoyore mane nitiere kuom telo mopogore opogore sani in office jokon chalo nade Oliet Koso wangi koso lieta Oliet okanyal wacho ni oyot gima adwa wacho en ni ng'ato no wacho ni siasa en kakipogo mwandu mag jopiny ng'ama poge kamipoge gi samipoge to I realize ni siasa nyalo ketho gik mang'eny kabisa ahinya to kaka oganda jo Kenya nikech ka watimo yiero dwe mar 8 higa mokalo yiero machielo mabiro en dwe mar 8 higa 2027 ka Nyasaye oyie kaluwore gi dwach katiba to ibro yudo ni
e diere ka nitiere gik manyaka same timo to ket siasa piny eka ginyalo timore. To nitiere gik manyaka tigo siasa eka mondo timre. Akia ni winja. Koro yudo ka koki keto ratil maber ma siasa onjore mang'eny sami dwaro weche dongruok to koro dongruok onge. Nitie dongruok mar siasa gi siasa mar dongruok. Bas. Nitie dongruok mar siasa gi siasa mar dongruok. Koro piny kucho to gima neno ka pod chenda ahinya en ni oganda mathoth pok oyudo pogruok e kind siasa mamalo gi siasa man piny ka ma e gweng' ka. Gimoro amora ma gitimo sasa ma siasa moro malo kucho odonje to ketho nyaka ma e gweng' ka. Iwinjo? Oketho ma iyudo ka Jay Bonyo nyocha walerogo e kom mar ward to no luongwa e arambe mar kanisa. To nikech pogruok moro mar siasa owuok malo kucho, ka Jay Bonyo biro e arambe no, to an pesa monega gol, nus ne apoga chulo go yudhe, nus ema kora kelo, mondo mi abiang'is jopiny ni an gi mbi malo Jay Bonyo. Akia ni winja. So mane gima e tabu mantie. Kaka governor matiyo ne governor Gladys, aninge na tiyo ne governor. Aninge ni tija oken mar sirikal. Chingwa governor wamua ni be ni duogi. Chingwa governor uwuok bang' higni 10, dan be awuok. Iduoga ka. Okitine jopiny, itiyo ne governor. Anatiyo ne governor. Anatiyo ne governor. Koro governor ema tiyo ne jopiny. Iwinjo. So by extension koro tich na en mar jopiny. Koro mane gima timore. Koro gima governor osebedo ka temo puonjo jopiny en ni sani kuom thuolo ma koro wantie ni sa siasa bro chopo. To sani to koro ng'ato ka ng'ato nyaka ban bad sati. Miyo ka miyo nyaka twe leso. Nyaka ng'ato ka ng'ato chwer luya. Onge gima biro mayot. Okay. So and sirikal mana kaka usebedo kuwacho ka. Sirikal ok tedi chiemo. Sirikal loso lwasi maber minyalo loso go chiemo mondo icham. Koro mane gima nyaka wuoge pach jowa ni sirikal mondo tim. Sirikal mondo tim. Victor, Jay Bonyo gi Fred, gik mane wawacho ga ka ngiso jopiny, ingiso iyudo ka youth moro biro iri, tingise ni baso ndek kora dwa mi tich ma bang' juma achiel tiyudo siling 5,000. To ngisi ya kecha onge pesa sani. To ngisi ya mia kata 300 adhi acham lunch. Tika kod. At this rate, they won't go dika more. So en challenge maduong'. But gima ber en ni yudhe mathoth sani oseloko pachgi. Gineno kuonde mathuolo nitie. Giregister kambe, giriwore, gibiro kanyakla. Yudhe mang'eny osefwenyo ni josiasa ok nyal tiyo kodwa. En kamoro kaka Homa Bay kuma wantie, kata mana jopiny ma jotelo yiero awards, MCAs. Achiel kuom gik mosemiyo sirikanda Governor Gladys Wanga nenore ka gima tiyo maber mokalo en kanyakla to gi wich bith mar assembly man Homa Bay. Aparo ni chon ne wang'iyo neno mana jigore but nyaka nyadhi kuro katiyo kodgi iyudo ka jigombaka kendo kidwa timo gimoro to kao kiluo chik tiparori apara na assembly dhi barindasi. The leadership mar assembly is so on point and gise konyo kabisa. Kama nitie gima dhi konyo jopiny to jiriwore kanyakla tikale. Inyalo paro ka chien kacha pesa mar floka no ba Homa Bay. Yes. Nikech bill mar climate change ne oko kale. Yes. Governor Wanga kano odonjo mo ubedo piny gi jogi assembly mo wuoyo kod mo ngiso ni jothurwa. Mae kaka gini dhi konyowa. It took a record time. By the time maneji dhiromo Egypt e bura mar climate change, assembly no se kalo climate change. Sama wuoye kodini Homa Bay na achiel kuom counties makoro sekete laini manyime madhi yudo siling $11,000 mitiyogo e rakruok gi midhiero mar lokruok mar lwasi osekelo. Irukamano. An gi penjo ka ing'eni kiwacho ne jowetena be ang'eni bro bedo gi weche ka watemo ng'e ang'eni pod warito jowa mantiere FM mondo weche manyien rum ang'eni gisebudho ne duondi mokalo Charles Odhiambo. Bedo ni koro assembly wang'eyo ni katiba oyango ne gi tich monego bene gitimo gi executive motele kod governor gi CCs gi lange. Bedo ni koro jogi ni machiegni nyalo ga kelo luoro moro ni meta kamoro ma jogi tiyo machiegni nitiere winjruok moro mar yako gimoro mbele ka. En ga paro.
En a perception. En a perception ni ka executive tiyo machiegni ahinya gi assembly gi legislature ni to koro nitie kaka ng'ato ongore nyakonchiel. But king'iyo processes temitimo chakre achaka vetting mar jok ma imiyo lemo mag telo, assembly duokonwa nyaka machiegni moloyo nyochi neno kane iloso board mag municipalities. Dine ni assembly koro oungore kor executive. Dine ogindiko report magiwacho ni ng'ane to wadagi nikech 1 2 3 4 dogu go kogno ukel jomoko. Dine ok otimore. Yeah. Then the other thing, sirikal mar Governor Gladys Wangabe is very clear. Nikech ko yudo pesa, ingeni pesa te biro ko exchequer through the executive. Ko yudo pesa no oriwo nyaka msach MCS, oriwo nyaka pesa mitayo go assembly. The first charge, kaki wacho gani, the first charge mar sirikal mamalo en chulo gope mao. The first charge mar sirikal Governor Gladys Wanga en ga kao pesa assembly timiyo. Makoro onge kama ng'ato no wach ni fuok nitie pok umiyo pesa wa emomiyo koro nyaka wamendni. Amini jowete wa samoro nyalo bedo gi penjo moko kapod warito jowa mane Ramogi FM mar mondo mi wabuk wach makawuono watemo ne ng'iane to osigo bende nyalo bedo heo counties me kwa koso nang chaso wacho kacha ni jikon chal gima koro liet. No liet to liet okinindi ng'amongero ok nyalo okinindi ingeni kai kana atieko tich FM saa 6 otieno tang'ena at least adhi nindo kaka saa 10 maja do ng'ato gocho ni saa 9 be kinya nyalo neno governor. Charles gi penjo iwacho gimoro kama apani pod wamedo puonjo jopiny ni jowa pod pok ong'eyo pogruok mar siasa mar dongruok to gi dongruok mar siasa. Un kaka Homa Bay County waneno kendo samoro kwa goga mbaka ka eto wawacho di gima timore Homa Bay County en picha maber ma waparo ni counties wa moko makaluo nyaka penjere ni to en ang'o matimore Homa Bay. Kama intie kaki wacho ni in itiyo ne governor to governor tiyo ne jopiny. En ang'o gang'o ma county ka county makaluo sani kamibete kopogore gi koma intie kigo to Rubin ang'o gang'o mondo gitim mondo tich obedie maber e kind governor jalupne to gi county assembly nikech mage ma kuonde ma ka pogruok nitie to gik moko ok dhi maber e county. En winjruok aina mane monego bedie? Gima maduong' mogik JBN ni jogi nyaka ng'e ni gitiyo ne jopiny kuom thuolo mar higni 5 mabiro. The moment magiseng'eyo ni gima watimo mondo lok ngima japiny to konyruok biro betie. Kama tabu wuokie en ni thothgi okabi wacho ni mane particularly but thothgi Fred tiyo ni ere kaka nya timo gima timo ni mondo 2027 an matacha orieny. Ma en okay sama mar mano biro to ing'eni gima achiel kuom gik ma wase realize ni tiyo ne jopiny sani miyo kata mana jamna midwa yuko higa 2027 dhi bedo mayot moloyo yukore makende odhi yukore kende nikech kokitiyo ne jopiny sani to kibi yudo thuolo kata onge gimi bro siemo ne jopiny ni thuolo manyo miya nyatimo ma nyakonyo ma otimore nyakonyo ma otimore. And then gima chakore ing'eyo Victor kaki wacho tich MCA en loso chike bedo wang japiny bedo nyapara nyapara yango e tich ma sirikal timo ka tijno ok otimore maber ting'eni onge gimi bro wacho ne jopiny ne timo to sama dwa ni tim gima ber abiro ni gi boka kosa biro ni gi muolo tang'isi ni walos gini kama ka olose marach taduogo tang'isi ni ka ok olosore maber walose kama koro onge sigu mane tich bedo emomiyo wacho ni ka jogi nyalo fwenyo ni gitiyo ne japiny sani to kapar kata bunya bedo to tabu betie nikech ng'ato ka ng'ato ng'iyo ni achama thogo gini awinjo ka jomoko kuonde moko iwacho ni mapema ndio best sama wang jopiny poko chako go turbin cham gimi cham yago en piem mar jotelo ng'ato samoro ni e kom moro piny ka to lengo kom mamalo koro ng'ama ni e kom no otemo
ng'ado tiende. Dang ni koro bet ng'ani koro ok bed koro miyo ng'at man malo ni kar mondo koro ti ne jopiny to ng'iyo kako nyalo geng'o kik ng'ad tiende. Koro ema koro waduoge siasa mar dongruok. Koro nyako ket gini ratil kaka ne temo pimo cha ni ogoye nade. Exactly. Okay. Governor koro omara kikimiegi akoni nono Chance wacho ni mana ka in gi chuny mar yako isetwe adi nikech awinjo ni twecho kata kamoro ndalo moko dwe mar ariyo ka elele moro ng'ato thiano ne nyawadgi ni an aseketo 10 odie dwari tigo 2027 en ohala mane miloko mano maywe Victor yena mondo awach ni mokwongo en morwa kabisa mar bedo kod Charles kawuono ka gima miyo mano bedo morwa nikech ing'eyo ni kinde duto kitegowa mana kaka kidia ne goyi ka kata ne gowa kanyakal ka wan ka ni dhowa wira ka wang'e mana neno makosa gi gik monego bene timore. Koro ka Nyasaye noyawo thuolo mondo me iwuog idhi e kendo kumite die kocha mondo ine kaka chalo omiyo chumbi morore ka morore. Aparo ni en wach maber nwa ahinya kaka wanene ka to kendo mondo ichak iduog thuolo mondo be ichak ing'i aora kichung' e wi nam machacha nineno got ka in e dho nam to koro ichak idhi iduog e tie nam kichak ing'iyo got. Koro en gima ber no kabisa nikech gima chielo mabe moro wani kwa ng'iyo Homa Bay e thuolo ma sirkal mar governor Gladys osedonje kata nodonje telo nitiere pogruok nikech iwacho ga ni ng'ato ok nyal moko taya to pande bomesa tim maber nenore. Waneno ka weche mag chudo mag osara gi weche mamoko county ma Homa Bay sani nitiere gomo mag lakteche pacho ka e counties manyalo romo 12 to Homa Bay en achiel kuom counties ma ng'anyo makamae kata gomo makamae ok dhi mbele kendo ncha ne waneno kinde mokalo chien kacha weche mag ahinya gomo mag lakteche gi ne ng'eny ahinya gi weche machalo kamago pod ok waneno bende ngum ka dirore e county assembly. Koro aparo ni magi gik ma be koro timore seche ma in kono. Koro aparo ni wan bende kizungu wacho ni timo gima iwacho ni vindication ivindiketwa ok wach ni wanena mar ariyo be akiana be kora wacho kaka nene adoko ka kupenja kaka wapenji wach maber mokalo mak mana ni wiki kwil ne inine kaka wuono kinyi dok ka dogi okiere no gimo se konya Fred rachar pok no bedo rateng so gima wacho kae gima dhi wacho gima anda wacho kae gik matemo timo an nyaka sani osiepna moro nitie iluongo ni Robert Ouko iluongo ni Jahome en jatend yudhe e Homa Bay County te nyacha nong'isa ni ng'eni yudhe wagi samoro gihero ka lweti gwenyore kodgi matin koro giywak ni lweti ng'wonya ang'ise niya lweta ok ng'wony matin manitie nyaka washare nikech muma be wacho ni lwedo machiwo ema Nyasaye gwedho to kanyal holo negi gima onge mane makora anketa e wedea machuno ni ng'at ma osemi tich through the normal process mondo dhi oger ndara to kora dwa tiyo go ofisa ni ng'eni an chief of staff mar governor miya gimoro nono to ok bichuli iwinjo mondo mi atim ang'o mondo adoga yud kaka atiekora gi yudhe ka then ng'ano bro wacho ni nikech chief of staff dwaro wabudha ndara ni an ba yude profit adhi amiye pesa kase miye pesa to koro onge ng'ama bro penjo so mane gima and sirikand governor wanga achiel kuom gik manowacho ka wachako tich en ni kik awinjie ka ng'ato dhi gi nyinga kamoro na ore iwinjo odhi ma iloe kidhi tidhi kendi titieko kendi Charles wachna mogik kapod Victor koloko twak e kinde mokalo e governors ma notelo e Kaluowa anyalo wacho neno governor ncha ne tek machalo makata neno Nyasaye ne samoro ne nyalo bedo mayot anyalo wacho ni neno kata mana Ogai mar Azimio Migosi Raila Odinga nyocha ne yot Capitol Hill kae ma en gima nwatemo ndalo moko ka wadwa tero project moro e county ma Migori to gi counties mamoko ma samoro kanyal luongo manyalo kawindala ariyo kiwuok kae tigo simu ni project makama wadwaro mondo wagoye ane mbaka
gi jogo tipenje ni gikwong ng'iyo tang'o ma gidhi nwang'e project no kapod ok ochopo kapod ok giteri ir gavana mondo ilos gi gavana kech kaka ing'eyo ni gavana en ng'ama odich samoro ok inyal kawo simu kama itigochene to omako makmani jogo moluore iwacho ga kinde ahinya ni achudhe odwa betie mang'eny brokers odwa betie mang'eny miyudo ni kinde manyocha ne governors gitimo campaign to ncha neno giyot kendo ncha ne giyoro tho ka gimuomo auche madongo gi matindo kendo gokinyi to sani koro iwacho no oluor gi ma ok inyal neno gima kama gidonje to en na geche to gi security motimo mach kendo koro jok man ncha ne gidhi nyaka ute gi liete mabende moko ne giywago nyaka joma gikiaka ni koro sani iwacho ni bedie matek ok ang'eyo ni experience mibedo godo kinyalo wuoye loho mabei neno governor to gi neno ni governor winjo it jopiny gi gik matimore piny ma ok mana jok mawuonde ka were ni ground ber weche ber magi gin gik madiwache ang'o ok ang'e gima timore kuonde moko to ang'e gima timore Homa Bay. Governor Gladys Wanga seche moko romo gi ji nyaka kata saa 6 mar otieno. Sasa ama ene county buchwa mokwongo chakore ga saa 1 ewa and then kowacha ni saa 1 kibiro saa 1 gi dakika 2 to yudo kosebet piny. Watimo mano mondo mi sasa ma thuolo yudore to ne jopiny tek to tek ok anyal riambo sama we kodini an chiegni gi grube madhi mana 20 madhi gomb go kode mbaka kae ting'eni jopiny bende samori penje ni to en gima inyalo en ang'o midwa nene mondo ka en gima inyalo konye moko yore ka to chutho gin chuny gi en ga neno gavana mondo giwuo kode so seche moko yudo ka bet deko matin kech iwinjo gimiwacho no samoro nitiere riwruok moro ma dwa tiyo ka achiel kodu mondo kel kit kony moro gin be gibiro aya samoro nitiere bura mar joten migepe aya samoro nitiere wach moro mopore manyaka to yala sano koro magi te yudo ka miyo seche moko bedo matek mondo mi jopiny one jatelo kaka nonene ndalo campaign chating'eni tiche nang'o en manyo kura to sani tiche nang'o tiyo ne japiny so tiyo ne japiny ni yudo ka Fred ma nyalo konya tiyo ne japiny dwa nena Victor madhi konya tiyo ne japiny dwa nena japiny ma jei bonyo be dwa nena mane ma dichak go ka in but temo to temo kaka governor Gladys Wanga in fact kata kineno nikech en achiel kuom governors kata jotelo manyalo wacho ni en very orikni mokalo e yore mag tudruok kendo wa make sure ni gimora mora motimo gima ok wakete lela kacha en mana private life ne kende but gimora mora motimo e lo jopiny onego ng'e tamigero ndara yudo kanyo kaka juma mokalo chieng' paro ni ticha dek okinyi saa 1 nosechung' en shauri yako modhi nyaka Sofia ong'iyo ndara monego beni go lam kochakore do kasoda ka Sangara kwach kacha kabiro nyaka YS and do duka kae Homa Bay Superstore en ndara ma kogo lam to biro konyo yore mag donjo kata wuok e town jo hala jo piny gi gik makamago so saa 1 ne en kanyo already ami kuom ranyisi kotieko mano saa rie wang'e tich ang'wen achiel dwe ka dwe wan gi gimiluongo ni revenue round table e revenue round table ka migawo biro wacho ni dwe ni wase choko pesa ma kama e yor osuru pek manyo wan go en ma yot ma wan go en ma fuok manitie en ma kae tikelo jolony be seche moko ma oko manyiso ing'eyo sembe iporo gi nyamin un nutimo nang'o ka un gi pek ma kamano timuru kama nitie chik mane mwanyalo kalo mondo mi yoto bedie gi makamano koro ka round table notieko gimoro chiegni saa 6 kotieko to ne ochako bedo gi bura machielo kotieko to dhi ing'e nitiere kama igere iluongo ni People's Park Homa Bay yande ne onge kama jopiny nyalo budore to ken na gudruok kende en ji ka nene to nene mathany ni en pub ma ji ywe wach lokruok mar futo mar yamo e kor lwasi ni ohinyo ji mang'eny emomiyo tuoche ng'eny emomiyo achiedh nade ng'eny e kind oganda koro sani oganda mar piny mangima dwaro ni mondo mi
boma ka boma obedie gi kamera lum. Kamera lum ni mokwongo ber ne obwongo mar dhano nikech kisechandori tiyudo kama iyweyi. Mar ariyo en yien oywa koth gi muya maler. Mar adek en kama ji rome. Agenda maduong' mokalo mar Governor Gladys Wanga en public participation. Koro kidhi e pubno tibiro yudo kamoro malach moketi ma sama wach nitie to ji romo kanyo to ji go mbaka to ji ng'iyo ni watim nang'o, wadhi nang'o, wawe koso wadhi mbele. So iyudo ka chieng'no odiochienge norumo saa 4:30 otieno. Jo ganda jo Islam nyocha ne nigi kinde mar Ramadhan. Koro negi yawo. Koro bedo kodgi gi iftar nikech en orwako ji te. Otieko saa 4 mar otieno. Koro ine. Koro kata ng'ama romo gi ji. Koro gima timo ka seche moko ka en e town en okoti gi mtoka. Wuotha gi tiendi. Koro iromo gi ng'ato kuodho ne wache ite. Kendo ger ma kikitemie geng'o japiny ni ok nene. Ok oduro japiny mano to kai gi lake. Vio Jay, kapok wadoke twak, nitie gimoro adwa penjo Charles. Ing'e ni kaka wanene ka Charles pidho yien ni en gima wasira ahinya. Kendo kane chenro chakore nago ne jogi mbaka. Kaka neno ka sani ji mang'eny kanyo pidho yien to gitagwa e Facebook gikoni puonj momiyo e kaka wanene emomiyo wapidho yien. Aneno ka en juok muero. Homa Bay juok mamito mera. Homa Bay aneno ka function mora ma governor nitie nyaka pidhe yien. Ma en chik moketi kosa en ana hero maru nikech yien ber nyaka warit alwora marwa. Upidho yien tang'o kendo mutimo mondo ung'eane ni to county ma Homa Bay ka nikech forest cover mar counties makaluo ne piny. Ang'o mutimo mondo waneane ni to forest cover marwa ahinya Homa Bay odhi malo. Sani forest cover ma gwenge makaluo ne piny mokalo. Kata odoko ni Homa Bay mani mbele to pod en piny. Kito nego bed kwa nata malo 10 karach. To sani wane kwa nata malo 3. Achiel kuom gik mwatimo kaka iwacho no. Nitiere kuonde ma en chik. To nitiere kuonde ma en chik mokondiki. Akiani winja the unwritten rules. Kuonde ma en chik kuom ranyisi, inyalo paro dweche 3 mokalo, dweche 2.5 mokalo. Gavana ne chaka yanga chenro mar gundho apaya mopogore chigni 2 ward ka ward. Chik mogik mondik ne contractor kapok kori wuok mondo idhi headquarter mondo kori kwa pesa ni. En ni nyaka ipidh yien e geng ndara milosono. En chik. Nyaka ipidh yien kendo yien go nyaka ikaw kodhi e gweng' migere ndara. Mae geto tego kijende matindo man gi nurseries e gwenge mopogore. Mar ariyo ogeto bero lwasi kuonde mopogore. So mane na chiel kuom chike ma mondiki. Chik moko ndiki en ni governor bende tinde juogno mako. Ma kamora modhi to gimo kwongo nyocha ne achiel kuom joten migepe Dennis Onyango telo e nyasi mar skunde mopogore ne gipidho gigeto pidho yien tielo 2021 koro gisechako wuodhno. To maduong' moloyo en ni sani kipenj kaduoko penjo ni moriere ang'o mwatimo mar bero lwasi ma Homa Bay yore mag pidho yien. Ne wachako gi miluongo ni school tree planting competition PM e kind skunde e chenro mar pidho yien. En and kaka nang'isi gigi ok tima balabala. Policy chik matayo chenro no sani igundho gi migawo mar puonj komakore gi migawo mar alwora mondo tere assembly mondo assembly okale. Gimo mi itimo ma en nikech higa manyien kako ridwa kaw pesa jopiny idwa chiw kaka mich ne skul moyombo ikawe gi chik mane kosa ena iwa drawer tigolo pesa timiyo nyaka gole gi chik. So chik no nyaka kale assembly ni wachako chenro mar pidho yien piem e kind skunde, skul molocho ibiro miyo mich ma ok okalo ka. So mane gima watimo. Koro wageno ni ka Nyasaye oyie kochakore higa manyien, kochakore hik pesa manyien to piem e kind skunde dhi chakore achaka yanga. To mopogore gi mano wageto loko lwasi sani kambi mar Safaricom mise mar Safaricom Foundation komakore gi 10 county ma Homa Bay geto chiero kendo gode malambwe kipidho yien. Gigeto pidho yien tiero $2 million. Jopiny bende ijiwo sani
Kiani kora luonge nango. The first gentleman kora kian dangaluonge nango. Dao kaluonge ni chuo. Wuon par gi governor. Wuon par gi governor be nigi paro. Ingeni ngama dichuo e wuon dala. To dala en kamo chiel. So en be en gi chenro sani ka okonyore gi jok matiyo office. Gin gi chenro mar yudo kothi yien mag olembe. Koro dwa jiwo jodongo. Jaduong' kaka Victor kama ng'eni dwa go dala. Koro ere kaka onyalo yudo koth olemo mondo ema koro ichiel go dala. Koro dhi kelo gik moko ariyo. Mokwongo odhi gayo kech. Mar ariyo odhi loko lwasi. So mago gin moko kuom chenro mar gin mani Roma noko gere odiochieng' achiel kaeto Governor Gladys Wanga be en aparo ni bedo no tie bunge kum thuolo malach oluoro chik kabisa ok odwa gimoro amora mitimo oko mar chik ma chalo jaduong' Moi kanitie gimidwa tim to en oko mar chik ikuongo iloso chik mabiro sire kor kitime koro loso chik bi ng'eni ing'e isebedo gine bunge nitie chenro miluwo chenro ok inyal chiwo kawuono to kiny assembly osekalo chik nyaka tere ne jopiny tabu ma jopiny nigo en ni ka onge gimimiyo gi tok gi bie public participation notimo nades ndalo mane otimo third generation CIDP notime nade nwatimo gik moko adek mwasetimo gi pach jopiny third generation CIDP bursaries to gi fins to swim program to kod pogo kothe mayando tim machiegni sembe ipimo gi nyamin ne waluongo bwana mane ochung'ne chenro mar public participation Makueni ninjo kaka Makueni siki pako sate ma obiro ma governor nigi aput moro miluongo ni governors service delivery unit ma ng'iyo ni gik ma osingi be otim so achiel kuom gik moketo mbele en public participation sumo pach jopiny so jogi ne dhi round gima ne time ni ing'iewo soda kaeto ji gombaka to udoka so kuonde moko ji nok bi to kuonde mang'eny ji ne bire koro gima ne watimo kane wafwenyo ni ji ok bi to koro itere e gweng' wan gi gimiluongo ni village clusters village cluster ing'e ni ng'ato koro koneno kokalo e gwengi to neno ka ji obet e tie yien to ywaya obiro to golo so mane kaka watimo but pach ji osechako lokore Homa Bay bedo ni ng'ato nyalo wacho pache thuolo gik ma ji owacho gineno koketi e program moro gi mokalo rem to pod nitiere kuonde ma fuok pod nitie but koka en dweche chiegni 7-8 wuoth mar ondamo kilometers modhuro chako mana kod ondamo achiel kende weche mag limbe bende ber kabisa kimia dakika achiel nitie gima nyaka wapuo sama wanwang'o Charles kendo wang'eyo ni en wach mobiro duoko ne governor weche mag limbe nyayo weche mag limbe tourism and the first time mane waneno ka governor ncha ne organize ng'we mar nyayo weche mag tourism iluongo ni the Rowan Run yes half marathon adwa wuoye ka Victoria dulo mana matin e wach limbe ka koro obro juo gi Charles adwa ko penjo karaweyo kadwa igeni penjo bende ng'eny Charles penjo bende ng'eny nikech kamo giruko mano na nitiere jolony moko miwacho ni osebedo kokele county ang'eni ni wach mosiepe itu wan kanyo kod Priscilla Nyokabi gene osebedo kaneno ka giyore buche mago jolony miwacho ni ugolo Makueni joge ichulogi koso kelogi nade bende ungiso jopiny ni wakelo jogi on this basis chik mar nikech ang'eni isesomo isewinjo gik mang'eny mowachore kuom jolony chik mar devolution ung'eyo wacho na ng'eyo wach ndiko jotich e county public service board man gi tingno kwana tamalo marom nade nitie jomoko manyaka gol kuonde moko chik dwaro ni kwana tamalo 30 mar jok mondike county ka county nyaka bed jomoa oko sama wuoye kodini podwa rem podwa chopo malo kendo ibro neno sama ibro gol audit report mar office of the auditor general tena achiel kuom gik miyango ga je bonya kiani seneno kama rem nitie en ni okundiko kwana tamalo madwarore mar jo Kenya mamoko e sirikal so onge makosa mora mosetim e ndiko jogi e tich ng'ato kaka Priscilla Nyokabi miwacho no en oti office governor ka naneno ka ndalo moko be nitie bura mora pani pod en live koro kanyal wuoye katiba chik oyiene governor ndiko jibura e office moko kale public service board ma en chik manobetie bang' kane
tielo mokwongo mar governors obedo piny gi transitional authority magi winjore ni yawa nitiere jok matiyo machiegni koda madang' ok ung'isa ni atim interview akel yienauru mondo akwany ng'ato ka akwany ng'ato ka akwany ng'ato ka akwany ng'ato ka so mano ema timore but sama governor osendiko ne public service board adwaro ni ng'ane mondo ndiki lemo machal kama obiro timo na tich machal kama koro public service board koro puodho mano to kete so onge makosa kanyo Charles ki iginene intiere nekech kaki wache no chiko yene governor chiko ko yene chik dwaro mondo mi ogwel jogi makmana kinde duto wang'iyo kata waseneno kuonde mamoko ka otuchino governors moko tiyo godo marach mibiro yudo ka governor samoro yuore modhi omo kae magi gik mawachore samoro governor odhi okawo mana owadgi nyieke jok machalo kamagi ok wawach ni timore Homa Bay to kinde duto nikech wadakie Kenya kae waseneno kidhi e governor tibiro ka jok mokelo machiegni kodegi gin mana jok ma waluongo ni nepotism gi kizungu wedene tido ka bende samoro lony magi kelo ka onge koro gin mana jok mathiro jok monego beni konyo governor gi paro maliw magin ka gineno ka paro moro maliw nyalo aya assembly kata speaker biro to gin giketo mana lweny koro mineno ka ginyayo lweny to gima lich magitimo magikonyo godo jopiny to onge giyo mana chien kanyo to ka dwe orumo to gichodho manosara kanyo to dango kawuoyo nikech ok ang'eyo but gima adwa wacho ni ng'eni onge diwinj nade nikech ka an governor to in owadwa tiende ni wawuok kodi e county achiel diwinj nade kitamie tich nikech in owad gi governor to en gi lony diwinj nade Fred itamie tich makosa ni en nikech in wat governor dawinj marach ka an gi lony manyalo timo to kama koro lony onge mano to koro ng'ato ting'o Victor penjo mar limbe cha Governor Gladys Wanga oyango gima ji mang'eny mokalo ok ong'eyo akia ni kata in bing'eyo kwana tamalo 79 mar dho wath mar nam Lolwe ei Kenya ka ni ei Homa Bay akia ni bing'ega wacho nam Lolwe en nam mar ariyo man gi pi maliw maduong' mogik e piny mangima tiende ni mano en a potential mar rwako welo ing'e ni kidhi nitiere kamoro Italia ma ng'ato nobukore ni jomoriwo arus kudhi kanyo to ni en pi moro machwer kamano kudhi ka uket wire mesh nukudhi kanyo to ukawo kiful to riwo to nyomo kifungu to kenyu no ok bi were ji pongo kanyo ma ji koro tindo gero ma utende jomodhi diyo kiful dak kanyo koro wan gi nam to kose tiyo kako nego ti mana achiel kuom thuolo ma wan go mar ariyo kar rito le mag bunge maruma e kende man imbo mar Kenya the only national park in Western Kenya pok watiyo gi thuolo no to maduong' moloyo en nitie le miluongo no moro the rowan antelope sani e Kenya ka gin 19 kende to yudore mana Ruma kende so luoro nitie ni omoro ni kidek rumo ting'e ni Nyasaye nokofuo ing'e ni emo mineno ka yedhe manego suna ma mero suna ing'e ni kiketo ni onego suna timai license kech okonegi keth the ecosystem so nitie kaka le mar omoro ni kamoro korumo to jopiny biro hinyore akia ni winja so chuno ni nyaka ne kakirite so mae wan gi ondama adek mag bero yore mag limbe wan gi immediate wan gi mid term to gi long term koro immediate en kaka ineno mar Rowan Run en ng'wech mibiro bago tarik 6 dwe manyien kendo warwako en ng'wech mar mor ok en moro malich ma to gi kuo mak mana ni ng'amo locho to ntiere mich mabiro yudo namba 2 kamano ng'amo chwero luya nyaka yud gimoro to en kelo kanyakla oganda mondo ne le mar omoro mondo ne thuolo mantie ka mondo mi ginyalo ing'eni mbaka kakore to koro gine gimomiyo governor timo ma dhi yawo thuolo mag tije county ok nyal ndiko ji te dhi yawo thuolo mag tije nikech otende mana round kanyo ondiko ji otende go jogi dhi chiemo tiende ne japur mapuro e dho nam got kokech kacha dhi yudo kama oteregi jok ma ringe ndara geche
geche go be nyaka ol mo chieng' ma gibiro mo. So en thuolo mana kaka Fred owacho, yawo thuolo ne ji, enabling environment. So ng'weje ni biro bedo tarik 6 to ji biro chako donjo tarik 5. Gimomiyo ji donjo tarik 5 en nikech ng'wech ringo ko gwen. Koro tarik 5 ni ka ji odonjo, nitiere migawo mochung' ne yore mag limbe kotel ne gi waziri Polycarp Okombo, Obago budho, Prince Inda biro betie, nitiere jok ma idhi mi thuolo jo ohala ma Homa Bay mondo bi oted kanyo ne jogi. Jok ma tedo gi dongo ndiko ji. Dong mano thuolo mar tich. Chiemo ma gidhi uso opura around kanyo. So kae to mar ariyo nitiere kata mana jok ma nigi kuonde gik me uso gi. Kata na jolemo te. Bende biro yudo thuolo. Ero kamano. Ageno wanyalo go mbaka ni Landre. So ng'weje no to rwake ji te. Wana bi koro wana we talk tent nikech mae od fwambo kere man gi nyalo gi thoche mar lendo kamoro amora. Kata mana ringiti polo nya lende. Koro landuru Rohan mondo landro. Wana dok chiel ka mondo wacho ando komi arusa ko chakore tarik 3. Wuoth ber michako chot. To Charles timo gima ber. Lindo gut osiepwa okona penje ni to employment opportunities u create nade hapa ni duoke pod adwa duoke mano pod anyalo duoko sama wuoye kodi ni nyoro tich ang'wen juma mokalo nyocha ne migawo mochung' ne yore mag ohala keto mwandu to gi yawo thuolo mag thieth trade enterprise development and cooperative movements okelo chenro to gi oboke te to gi chike madwarore magi chuogo kamiluongo ni an aggregation pack. Inyalo paro kamoro manonego losi Agri City cha. Ne en paro maber mokalo. Mak mana ni chike masire mane inyalo mi idhi kata kwa pesa oko mondo ibitime ema ne pok ogurore. Koro sani wanie wuoth mar timo mano. Sama wuoye kodi ni nitiere kambi moro ma wuokie piny Turkey. Wanto kwa mi ng'ato pesa. Yo gibiro giwacho ni wadwa gingiso governor wadwa keto mwandu kuone minya thedhie mwandu mopogore opogore ka kamoriwo koda ka thedho pien leth tanning farm. Governor ongiso ni an kelna ura kela gima ngiso kuonde musetiye gima saidi mong'eyo kuonde musetiye mondo ubi wati loe enitie kusekelo mago tan be abiro keto jopiny wago kodgi mbaka wanyisi gima biro timo kan ke jopiny go be nyaka sirwe kunyalo tiyo. So wan gi chenro mar aggregation center mano nitie migepe mag pur sama wuoye kodi ni pur mar pamba higa 2022 nyaka 23 ma wantie makoro rumo ni nyokelo ne jopur milion 31 antimo mosto mago jopur 6,800 kende. Migawo mar pur motel ne gi deputy governor Joseph Oyugi Magwanga sani nigi chenro mar medo kwan mar jok mapuro pamba nyaka 13,000. Koro medani tiene ni chigni siling milion 60. So thuolo go nitie e yor pur, e yor ohala, e yor tije mopogore opogore michuogo. Mak mana ni sirikal tok nyal ndiko ji te. Aggregation center ni kochako tich kambe mopogore opogore biro bire. Nyithi oganda mosomo tije mopogore opogore biro dhi to kwayo tich kuro. Erokamano. Kuku mar wacho. Kuku mar wacho. Momi walungo. Podwa go mbaka. Erokamano ahinya. Kora momi wakelo bwana diga. Charles kawuono ng'e ni thothne wakele achiel kuom itie jokon iwacho ni bola kamoro yelie nde. Iselie kono motelo kacha ka kosebiro ka nitiere nikech achiel kuom chandruok ma waneno en ni county siwak ni pesa dego kokalo kuom sirikal mamalo. Uno yude wangsa. To bendo chulo jotich. Bendo chulo jotich e wangsa. To machielo chenro mane uketo mar choko osuru ni tiyo nada ng'e nitie bura more doho ma onego bene kore yalo kotenbe kod chenro makamano. Mok wanya donja e. Apenji. Aduoki. Jahoma be moro segocho ni ng'isi ni pok ochule msara. Ndalo moko community health workers emane yo. Community health workers no misingo. Nyaka ne gichak tich. Higni buora mokalo. Ne pok ochulgi. Donge. Kanyacha ne governor campaign no singo gi ni kadonjo tabiro timango abiro neno ni ochulu. Na wacho nuka ni kaka governor Gladys Wanga tiyo ka onge chik masiro kang mora midwa tiye gi pesa jopiny to kuongo dhiro malos chik no
loso chik ok en gima ichiewo gokinyi to godhiambo oselos chik. Koro kanyo oselos chik mar chulo nyamrerwa. Chik no koro wuok go oko nikech nyamrerwa ma wan go thoth ok gitin. Gin chiegni 2,900 gi wiye. 2,984. Nyamrerwa gi mondo iyud pesa michulo gigo. Kimede pesa michulo jotich to sara dhi muomi. Sama wuoye kodi ni kwana tamalo chiegni 41 mar yuto marwa dhi osara. Ma en tok chik. Chik dwaro ni onego bed ka ng'eny to 35 modong' koro dhi e dongruok. To mano timore nikech kwan mar jotich maniti dango kitamri chulo ng'ato to setiyo. Iwinjo. Koro nyamrerwa gi ne osing gi ni biro chulgi. To sama wuoye kodi ni nyose chak chulgi. Nikech chik koro oselosi, oseti gi chik no, gavana osewuotho kuonde, oseyudo matin ka. To gima ber motimo mopogore gi chulo gi msara. Nyamrerwa ka nyamrerwa kuom nyamrerwa 2,984 manie Homa Bay. Oketne okumba mar thieth mar NHIF. Michulo ne siling 500 dwe ka dwe. Makoro kotuo to kobed gi achiedh nade makoro konyal konyo jogweng'. To gimomiyo otimo ma en nikech gavana ofwenyo ni nyamrerwa gi gin chiegni moloyo gi jopiny. Kidwa winjo kaka dundo japiny gwecho to nyamrerwa ni ema dwa konyi. Wan gi chenro mar chako gimiluongo ni GIS Lab. GIS Lab ni nikech piny masani king'iyo Fred J Bonyo Brungisi ni paro mathoth kata chenro mathoth iloso kaluwore gi nonro. Decisions are data based. Koro data ni ema dwa miyo wabedo gi miluongo ni GIS Lab. GIS Lab ni koro biro konyowa ng'eyo rieko mar gavana ni to migawo makama kidwa ger ECD kuom ranyisi. MCA nyabiro nodwaro ECD mabe biro. Koro ibiro yudo ka ECD adek okiewo e radius mar kilomita 1. Kae to kama chielo tiyudo ka ECD achiel ni ka iwuotho kilomita 5 kokiyudo ECD moro. Koro gima timore kokalo kuom GIS system ni idhi ka MCA obiro nodwaro ECD idware kanye adware gweng' makama tidiyo kompyuta to ni kama idware no ECD machielo nitie kilomita 1.5. Koro kar gero ECD osiptale miborgo we pesa no wakete osiptal. So nyamrerwa ema bro miyo walergi. Bang'e ibiro neno gavana paro mar biro ng'iyo kaka inyalo yudnegi lony manyasa ni mar simo matindo gi makoro imap go the whole county. Maka JB openyan to forest cover uchal nade sani. Kidonjo office governor tipenje to lokore computer to diyo GIS to wacho ni sani kama wane gi yien mang'eny mogik en Kodera, kama waonge yien en Lambwe. Koro ka Fred dwa konyo wa pidho yien, koro wadhi Lambwe. Jacks, wach mori kelo ka ema kawinjo kaka iloso gi gik matimore e county. To miya penjora wach mar information sharing. Bende counties, kech ing'eni sama in kae wang'eyo ni iloso law governor, Gladys Wanga. Makmana ni bende wamenyo ne samoro kwa nyal yudo ng'uono ni jok matiyo ne governors mamoko gi. Samoro nchane ok nyal yudo thuolo mar kalo ka. To an kabeto nego uluongo gi. Yes. Koro information sharing ni. Nikech ka gigi timore te to jopiny ok nuang' gik mineno mabeyo miwuoye gi. Chalo mana ng'at maning'o wang'e ne nyadendi maber lakini en nie mudho. Kogeno ni nyadendi no dhi neno wang'e. Koro iparo nada madang' iwache weche mag neno kata neno ni governors kata counties lero weche magitimo mondo mi samoro jopiny maneno ni gik magi ok tim nikech wuoye maber ahinya weche mag public participation. Nikech ing'eni en gima katiba osiro. Nika podoko tim gimora mora to nyaka sumpa jopiny. To nitiere gimomiyo gino noketie katiba kanyo. Mondo mi ng'ato ne ok chiwo odiochieng' achiel to wacho ni en kama emodhi time gima to kako chomo wiye no to dhi otime. Ang'o minyalo wacho weche mag sharing information? Anyalo wacho ma Homa Bay. Njei Bonyo nyocha ne oro na ote tich ariyo juma mokalo ni tung'awe manade en chik ni ka en chik ma Governor Gladys Wanga oketo ni ka buch jotend migepe otieko romo ka piny pok oimore jopiny nyaka ng'e gik manoyal te e cabinet. So wagolo ga gimiluongo ni dispatch kiani senene Njei Bonyo pano senene mang'iso magi e gik mano yal kawuono, magi e gik mong'adi, magi e gik motimang'o ibiro timo kako winjore. Sama wuoye kodi ni governor nigi plan mar keto public information officer
e migao ka migao nikech gik moko te ok ditim e ofise ma ka migao mar pur nigi chenro moro to the public information officer koro nigi ting' mar tudore gi jofwambo nigi ting' mar tudore gi jopiny mondo mi jopiny ong'e ni migao mar pur dwa timo gima kama kama kata timo gima kama kama kuonde mamoko to kang'eyo but kendo watemo jiwo ni jopiny nikech iyudo ka ji mang'eny mokalo ni e mbui to ok giti gi mbui maber so watemo jiwo ni jopiny onego bed ni ka dhi e mbui to gidhi manyo information to gichiwo information bende sama wuoyo kodi ni wan gi migao miluongo ni ICT department ma tich ne en ng'iyo kaka achiel kuom gik mabiro timo ing'e ni Victor kane governor machon ma Migori Okoth Obado keto the live billboards to ji ne wacho no Obado keto ne ji TV gima ne ji ok ong'eyo ni kuondego eminyalo tiyogo e chiwo ler ne jopiny mondo jopiny ong'e ni gima kama kama koro timore VOJ Kiena e kuku mar wach momiyo nwa luongo Charles ka en ni nok mar pesa e county osethiro gik mang'eny to kendo iyudo ka counties mang'eny Homa Bay na achiel kuomgi osiko ogo kambi ka COB control of budget mondo ne ane ni to ere kaka ginyalo yudo pesa ang'e ni nitiere wich bar mabaro governors mang'eny sani en wach mar pending bills e Homa Bay county ang'o musetimo mondo pending bills mosebedo verified une ane ni to magi jok manoti adiera manigi haki gi mondo chulgi mondo at least gibedie ni gitimo ang'o ichulo gi tich mag se ere kaka usetudorue gi jogi mar neno ni bills gi pesa mane gitiyo county ni ochulgi sama wuoyo kodi ni nitiere aput moyiedhi ma oting'o jolony mopogore financial auditors gi mamoko madhi nyime gi chenro mar yango gopego gimomiyo watimo mano ne tek mondo wang'e ni to Homa Bay nigi pending bills marom nade gimomiyo wacho ni ne tek en nikech sirikal ma nyo owene sirikal masani tich nowe pending bills mar siling bilion 1.8 office mar auditor general wacho ni pending bills gin million 400 handover mar transition niso ni pending bills gin million 600 koro ing'e ni tek mondi chak chudo nikech ikia ni tichulo ng'a tichule kaluwore gang'o emomiyo koro gavana gi pache kaachiel gi jok ma otiyogo bujo ten migepe nochuogo aput moyiedhi madwa nono pending bills koro aput ni sani koro ng'iyo gimiluongo ni parameters gin okange mage mwabiro tiyogo e yango pending bills kae to gibiro lendo ni ng'ata maneno ni county ma Homa Bay nigi gope koro bi mondi ng'iswa ni to gopi ma wan gono en mane to ere kalatese maniketo mondo mi koro wachak chuli kae to nitiere kuonde ma kamoro kaka kiwacho ni pending bill ni en million 2 ni gero class to gibro dhi e pap to ging'iyo ni to ere class manoge nitiere kuonde ma ji wacho ni nitiere ahinya to ndara kae matabu nitiere ji mang'eny ma wacho ni ne gigero ndara to ndara go to onge to ok gionge ni noko gergi koth bosebedo ka chwe kinde be osedhi koro mago be gibiro tiyo gi okwach kich ka luwore gi maling'ling mana yudo gibiro tiyo go okwach kich dhi e gwenge go dhi nono to ndara ni bentie ndalo manosega lose dong jogweng' ong'eya ni ndara to nitie kinde ma lose koro ing'iyo gi records mikelo ka en kinde no koro iwacho ni in karo onego koro chuli kata ka koro ndara rach kech nitiyo koro mane gima timore to nitiere moko nikech ng'ato biro iri ni an natero alote osiptal poko chula million 20 nyocha nuneno ranyisi maber mogik nyocha nuneno ko loro office mar human resources Homa Bay ne gowi mar dweche gowi mar dweche 30 poko chula governor osebete office dweche 8 koro iwuoro ni to ng'ani dweche mamoko 28 gi ne en kanye manoko bio lore office ni masani makoro biro lore koro nitie mago gik manyaka none ka chul ng'ato ka ng'ato nyaka yud ratiro mare to nyaka yude mana
e yo marach. Erokamano. Nyakoro Mgajwang' wa bro dhi nyime kod twak nyaka saa 4 gi dakika 15 ka nikech kuku mar wach mano miyo waluongo Charles Odhiambo pod omedo go iye ka. Wibe kikwil ne kokalo kuom Ramogi FM obro weyo chenro ni endi mar mondo mi chenro moko odhi nyime kaka pile Nyakoro Mgajwang'. Charles, iwacho ni nitie aput moro gi penjo ma jii bonyo penji no, ni nitie aput moro molosi madhino weche mag pending base gi. Timeline mar aput ni dweche auchiel. Kata mana mano king'iyo mbui mar gavana chieng' mano yiero aputno mokete Kenya Gazette kaka chik dwaro nokete page ne manyiso maler ni magi e jokanyo mag aputno gibiro tiyo kuom thuolo marom kama tich gibiro bedo ma en mana ni ok dako kete Nyakalondo kata mana Gazette nikech mago be mana pesa. So kaka oken gima tek ahinya to kosekete Kenya Gazette kata kan special edition to kori kete mbui mare to kidhi kata mana website page mar county masani wadhi nyime gi gero mondo bed kar jopiny yudo ler to ibro yude. To gimuwacho kuku mar wach ni pesa poko bire counties chakre dwe mar 12 higa mokalo. To wangi pod lera kama Charles to pesa onge. Nati Ramogi. No ariti maber. Pero kon modunga enya. Koro okang'eyo nikech ang'eyo ni chik oyie ne counties bende choko makorka korgi. Ang'eyo ni sani nitie on source revenue. Usedach nade? Ang'eyo ni usebedo ka uliche kabisa watigi dholuono cha imagine okong'e usebedo kuliche no usekalo nyaka target maru nyaka no bigi lony manyien manyasa ni mawach ne pod ni nyaka court gima wuornie ni ji bomo ga wach mar on source revenue ing'eni chik mar pesa e Kenya ka PFM Act dwaro ni pesa ma county ochoko ioro Nairobi te korka kori bro duognigo ka kori miya location mari iwinjo wach so kanyo osemiyo tich bedo matek mokalo but kata kamano piny dongore paro sebiro ma koro sani nitiere kuonde ma pesa no chik oselosi iluongo ni FIF chik mar FIF Facility Improvement Fund ma oyieni golo bath pesa michokono mondo itigo e tayo chenro mag dongruok e migao mane choke osuru no. Penjo mi penjo wasebedo ka waliche. Kane governor odonje tich dwe mar 8 ne wayudo ka county ma Homa Bay ne choko osuru mar million 134 county mangima e higa dweche 12. The record is there. The record is there. Kane wadonjo inyalo paro ka gima okwongo mane governor otimo no chiwo rusa tax holiday ma jopiny nokochulo osuru kuom dwe achiel. Gima omiyo notimo mano nikech nofwenyo ni osuru ni jopiny to gole to kochop ne sirikal mondo tine jopiny. Koro wacho ni aja gani karawe jopiny odongre go kendgi kuom dwe achiel ka waloso chenro ma onyalo donjo go maler kae to dok ir jopiny. So mane gima wasebedo ka watemo timo to kosebedo mayot japiny be japiny onjeng baka tao chenro mar chulo osuru kokalo e yor simbo ng'we yamo en gima nie doho sani ok dwa wuoye mang'eny. Tiyo joma nodhi odonjo ni nokosum pach jopiny kane yiero kambi ma itiyogo koro penjo ng'eny kanyo nikech akia ni nitie kambi mane kendo yo mane kendo mane inyalo chokgo osuru ka ok ochul pesa chieng' e yor simu. Kech sani ng'eni kambego ka in gi kiyie na nyalunga Airtel line to pod ja Safaricom nyalo oro ni pesa and ja Airtel be nyalo oro. So sani en gima nyalore. But gima duong' en ni chenro no dhi nyime sani. Wadhi nyime gi manyo gimiluongo ni a revenue system malong'o mokalo. Kata mana tarika 3 aparo ni romo biro betie maduong' mar governors 14 te mawuok gwenge ma Elreb gibro romo Homa Bay nyo waluongo achiel kuom kambe mag ong'we yamo mapacho ka mondo gibi ging'iso ntere kaka wanya tiyo gi lony manyasani e gik moko kaka choko osuru gerege. So choko osuru no sama wuoye kodini governor no yude ka en million 134. Iwacho ni walicho iye sama wuoye kodini kokayo dwe mar 4
kochakore e hik pesa ma wantiere ni 222 nyaka 23 sama wuoye kodini nyaka nyo gavana chak tich wasechoko $1,500,000 to macha ni choko $1,134,000 kora kiani podi neno ni waudhe koro kae waneno gimomiyo wangi bedo maler waneno gimomiyo Charles wach ma chanda ka ma bende osebedo ka pod otenore gi weche mag omenda ka nikech gimamiyo neno penjo thuomi kama I understand isebedo ka gimamiyo ma en bedo ni iywak ni dero mag counties mang'eny nitie jomotucho gi piny koro ikawo gigi tikele dero to jomoko tucho dero yweyo ringo dhi godo ma en achiel ma oteno nyaka weche mag jotije manyawawa ghost workers yande senior J Bonyo no ywak kama lich kan waneno report mane wuok Siaya kendo nwago e nduru kabisa to bang'e gino bendo nyona ka ikoro enana gima ni e bwo kapet ka ne miyo kambi mar PWC mondo mine otim nonro mar jotije maun godo pod ok owinjore okang'eyo kata report cha ne owuok to kan pok owuok nyaka sani onego bed ni gichiwo preliminary report kech gino ne timo e okange adek gimane ji mang'eny wacho be sama ne koro ji oloko dongruok siasa wanga dwa riembo ji e tich lengo mar go jotich kogno ni noken riembo ng'ato ne en piedho jotich mag county kech Homa Bay County nigi jotich madhi mana 6,000 kaminene dwe ka dwe osara en chiegni $460,000 madhi osara pare pesa ginotimo koro chenro mar nomijo PricewaterhouseCoopers noken mar riembo ng'ato e tich nikech wan ok wadwa assume ni nitiere jatich manyawawa kotiyo ka ne en mar yango ni to jok matiye county gi mokwongo be otiyo tich mowinjore otim mar ariyo be somo tich motimo no mar adek be ng'ato yudo chudo kaluwore gi tich motimo iwinjo koro gik moko adek gi ema ne dhi yango nikech kako rangi yudo ng'at ma ochamo msara kamotiye onge ng'among'e onge mano ng'eni koro ng'amoriembore ariembe tich kende inyalo paro dwe mar ariyo kano ng'is jotich te ng'ato nyaka bigi kipande barua mano ndikigo barua mane ichako go tich gigo te barua mar NHIF gigo te idwane mondi gigo piny ne ji ogo nduru kendo joma ne go nduru gin jok mane oyudo tich waneno nyaka report ka jomoko dhi e cyber koloso barupe moko kes no pod dhi mbele ka dhano timo gik makamago chats mogik ne kita ng'eni VOJ ginen dwaboli so sama report no bro wuok mar PWC no kaka pile Governor Gladys Wanga bro kete mondo jopiny gima tuoyo counties ni ma sirkal mamalo deko kapod ok ochiwo omenda monego be ni chiwo ne counties to ma en thuolo malach adwi mar 10 nyaka sani mago dweche ma thoth kabisa ka counties pod ok onwang'o omenda nikech governors onge kuma githedhe pesa to gichulo en ayo maber ni Homa Bay useduodoru kumenoru koni gi koni ma uloso wechegi iparo nade chik ok oyango ahinya e tarik monego be ni piny owacho ore omenda ne chiko yango tarik 15 dwe tabu manitie ya en tarik 15 Woodra Rieda jo ageyo ne wacho gani chike na ena gimondike kalatas ng'amo bete office monego lok chik no tim emaduong tabu manitie andokwa bipando kani iloso katiba ni ng'ama sani jatend piny ne okosire dong mano to wang'e kendo nogoye mokalo ng'ama sani jakom mar buch governors e Kenya ka en ng'ama siro jatend piny dango koket jatende mosiro e tago maliet emo mineno ko boma ndalo mane wan gi Isaac Ruto nineno kaka nogo nduru kendo ne ja Jubilee to pod nogo nduru yes noyudo ka seche go osebalo kode koro mae sama nyo wan gi Mheshimiwa Paranya nyo bet berber koro sani to tich tek nikech jakom mar kom governors buch governors be ok go nduru e wachni koro governors be tek onge kaka dhi rakre yande bura nitie Naivasha ne giywak ne jatend piny to niwinjo ka jalup ne wacho ni
anya kata lonyo ranu du oneni waonge go so mane tabu mantie uchumi mar Kenya ni matek and it's rubbing on counties notimore seche mabende senators mamoko bende noko puodho paro mar medo governors pesa ing'eyo ni chik article 203 kare ariyo lero ni last audited accounts chigni atamalo 15 mag pesa onego bed ni dhi ne sirkal ma accounts moko osebedo ka timore koro nikech wan gi jatend piny ma kamoro kaka wacho ni ne ok osiro katiba ni lwedo un kaka county uikuru nade mar neno ni utiyo ne jopiny singo mano wacho ndalo campaign uchopo ne jopiny nikech japiny gima odwaro en tich emo mi ang'isi ni jikon liet mane mo mi ang'isi ni jikon liet nikech singo gi nyaka chopi pesa no onge so yo maberie moloyo minyalo timo go gigi en koro lombo joma siri ka oko kambe mopogore opogore kata riwruoge mopogore opogore ibro lombo gi mokwongo ka nitie order e county ka nitie chandruok malong'o uchandoru malong'o ndiko barua gibiro gineno sama wuoye kodi ni akia ni nyineno ambulance manyo governor ochiwo manyo chano ogol gi transforming health services macha en achiel kuom gine mag kony ambulance na en siling milion 8 nyano ka ng'ato penjo ni to mtoka mar Nissan ni tinde milion nikech ok ong'eyo ni ok en aena mtoka en in fact en hospital mawuotho ambulance no and so well equipped malo kata mana osiptande mang'eny mang'eyo so mana en achiel kuom kony mabiro kech kama ne wadhi yude milion 8 mondo wagine go onge so gima timore en ni chuno ni nyaka koro counties mopogore opogore many rieko machielo maginyalo lombo go pesa koa oko ka gitudore gi jok manyalo kelo kit kony mopogore opogore makamago chon yande ne tek mokalo jay bonyo nikech chik no keto ni treasury manyaka amua sirikal mamale manyaka amua ni ka jaman dwa biro konyi to gin manyaka gi amua kodi ngeni ka sirikal ugorugo to ginyaka da dino gino malo to sani nitie chenro mar chik mar PPP private public private partnerships makoro chiwo thuolo mondo counties bende olos chika put margi masiro chenro no makoro nyalo tudoru gi ng'ato oko to koro bira to konyo Charles mogik kwa kuoma nikech seche benano kadhe mapiyo piyo kami tuomo mogik weche mag thieth ndalo sirikal mokwongo ma county ma Homa Bay wan jofwambo ne wahero wacho ni Homa Bay is sick nikech weche mag thieth nok ber to kendo ji mang'eny Homa Bay ka ne yudo thieth mne county ma Libamba nyaka nyu donjo office Charles waseneno ka ugedo ubero alwora mar osiptal to joma nitie migawo mar thieth wacho no osiptal ok en aena ot kende nyaka ibed gi lakteche nyaka ibed gi yath ti wacho ka ni dweche buora kapok omiu pesa gi sirikal mamalo ere kaka sirikal mar Governor Gladys Wanga osetemo mar keto mar bero yore mag thieth e county ma Homa Bay nyaka san nyaka nyo chak ti karibu dweche 9 mokwongo en adier ni thieth ok en udi gi mashinde kende thieth en laktere gi jolony to inyalo bedo gi laktere gi jolony tionge kama gitie koro ichako gi mano kama gitie kaeto na ywak nuna achiel kuom gik mahinyo wa Homa Bay en kwan maduong' mar jotich Homa Bay en kama records wang'iso ni kamoro kaka osiptal wan gi karande clerks mang'eny maloyo nurses kodi ng'eni Governor Gladys Wanga dango bia to wacho ni nikech karande ung'eny ariembo wuo tich adwa ndiko nurses emomiyo noketo chenro mar personnel audit iwinjo ka ng'isi ni time tiel adek mondo yud ni ng'ama ni ka be oromore gi ka kosi nyalo tere kamoro koro itimo staff balancing so kadwoko penjo ni Jay Bonyo en adier ni governor osebedo ka tayo chenro mag gedo gimomiyo ne timo mano nikech jolony jothieth manitie biro mana thiedho ji ka nitie kama githiethe ok ni chenro mar thieth Homa Bay ber putu sani
but en on the right track. En e yo mar bedo maber. Achiel kuom gik manyaka wachi, anyalo paro dwe mar 9 higa mokalo kane wadhi e referral hospital, ne wayudo ward moro mar nyithindo kanigi jatuo achiel kende, nyathi achiel kende. To sama wuoye kodini, kijana moro nyocha ochunga e stage. Ma kijana nong'isa ni bwana utimonwa marach bwana mobuoga. Aero wuotho e stage godhiambo mondo awinj pach jopiny. Apenje ni watimo ang'o? Ni osiptal be imiye ji matunda bwana, ukethonwa gigi bwana. So he was nobedo ironical. Ni wan jok ma piny sani koro uloko osiptal nyaka jok man gi kade ma koro pong'onu osiptal. Wan koro dwa ni thiedhwa kanye. So sama wuoye kodini doge samoro ng'ato nyalo wacho ni nikech nyithindo onge osiptal, nyathi achiel kende mantie, ngima nyithindo orit maber. No, primary health care ber. Ne gionge nikech ne thieth onge, thiedhe onge. Koro ng'ato wacho ni afadhali adhi private. Osiptal nyinge rach. Awuor ni Victor. And magi gin facts. Inyalo dhi kata ka National Hospital Insurance Fund miyudi. Kwana tamalo 89 mar kuonde thieth Homa Bay gin mag sirikal. To kwana tamalo 73 mar jok mithiedho gi NHIF ithiedho osiptande ji giwegi. Wayudo ka Homa Bay chigni kwana tamalo 3 kende mar jopiny ema ne nigi kad mar NHIF. Sani kwan no osechopo kwana tamalo 10. Erokamano ahinya. So JB kadwoko penjo ni mokwongo ne waneno gavana noneno ni mondo chak gi gero gi kuonde minyalo ger, and moko bende pod ibiro ger mondo ka jogi oyud kuonde ma nyalo chiwe thieth. Mar ariyo, sama wuoye kodi ni chenro dhi nyime kotiek staff audit, tibiro ng'iyo ni to kanye minyalo medi jotich kanye. To gadieri jotich mag thieth e sekta mar thieth e county ma Homa Bay sani temo. En mana ni tich be koro ng'eny. Temo to gitemo kabisa. Wach yath to okoyot. Okoyot nikech en mbaka madwara dwaro ichieng' mangima. Dwaro ni wamanyi nikech kar hospital kanyo nikech kata mana jo union moko mag KPDU nitiere mbaka moko mwago kuonde mamoko ge wacho ni loche to biro ndi to bedo flagged off. To bang' loche go dhigi bandera. No. Kanyo nyaka ler Victor. Ne en one incident. Yani gima notemo wacho en ni governor flag off loche mag yedhe. To gima ne ye kanyo samoro gin mana cartons mag raboyunga kuonde moko. Wawacha dier. Achiel kuom kendo ng'amo kinyalo wuonde en Governor Gladys Wanga. Yawane wanyalo bedo ni wa flag off boxes ma empty moyaw mone. Sama loche go bedo flagged off, yath poko beti e lwet county. Yath beti e lwet county sama ene shelf e hospital monego dhiye. Mano kore en mar county. So yedhe mano kwal rodika ne pok gibedo e lwet county. Ne pod gine lwet ng'ama no kelo gi. Mang'ane masani yalo gi jogo. Aneseno ka ji penjo ni to bura no chopo kanye. Ng'ane ma yalo gi jogo. Gimane gavana otimo contract mar kambi ne mano ng'adi koro many kambi machielo manyalo chiwo yedhe. To dhano bendo tamo wang' Nyasaye. Chieng' moro ne wan Oyugi. Ne wan Ndhiwa. Hospital Ndhiwa. Sa achiel mar otieno. Wayudo nyathi moro e ward ka ondikne remo norumo. Koro ondikne yadh remo mondo dhi ong'iew. To gavana openjo jo manie sekta mar thieth ni to dong yath nyokel ni yath nyokel to ere yath ni wadhi wang'iane ka wadhi ng'ie pharmacy to wayudo cartons mag yadhno kanitie e pharmacy kanyo to dak nutero yath ni ng'ama no hand over kiang'o so dhano botamo. Erokamano ang'eni wanyalo go mbaka ne mathoth nyakwara Ramogi jwang' to bro chono wachona chal go mari mogik. Wachna mogik. An giwecha dek mogik. An giwecha dek mogik kiyiena in 1 minute. Mokwongo tik ni jaluonani nyaka ng'eni ting' ni e lwete. Dongruok mari ni e lweti. Jo thurwa man kaluo mawinja nyakuti kanyakla mondo udongru. Mar ariyo en kwayo jopiny ni giwek keto siasa mala ahinya sani. Giwe jok mane giyiero tinegi. Girit 2026 kodong' higa achiel mondo koro gimoke. Nono to gin magibiro yudo lal. Kech ka giketo pressure to kar mondo jogi tinegi, jogi biro dhi manyo pesa mondo kelo gony gi go mayot. Kendo gima fwenyo ni ka gidino ni ndara timiyo gi pesa tikalo mayot. To kidwa go kodgi mbaka tinya tiyo kata na seja dek kanyo. Koro nikech jogi ni garaka biro tiyo tich gonyogi
to kalo to gikone to japinye mahinyore. To mogik Victor, an pod amedo mana kwayo jothuo ni wapidhuru yien. Wapidh yien okinyi sa 6 odhiambo. Pidh yien ka ng'ato chwanyi, pidh yien ka ineno gima mori nikech pidho yien onge asara. Chieng' midwa gedo kama ni pidhe no titong'e atong'a. To chieng' midwaro yien kama koro dong' nono to ok dichwo yien kanyo, nyaka obed mana gima ni pidho. Sa monego pidhie yien en sani. To ka ok en sani to en sani. Erokamano ahinya. Ok ang'e ne Fred wachni mogik sa rach koro. Wachna mogik kapok dok donjo kuom mogik en kuom Charles. Kidoko Homabay to mosnwa jo Homabay duto te. Mesa mar Kaka Wanene waori gi mos mathoth kendo mosnwa gavana Nyawang'aya Gladys Wanga wamor gi tich madhi nyime. Nyasaye kuneno kama to bo wacha. Dongeni wantu wacha masamoro kata simu lakini upenjo pachwa be. Mogik Victor yena mondo me awach mogik ne japiny. Awachako kwa uwe weche mag din to gi gik ma waneno katimore mar Pastor Mackenzie kocha. Wawacho kinde duto Kaka Wanene kaini ka ok obadhi to kilose. To kilose to tieno badhi. Kineno onge muma to ng'eni gino onge. To kineno ka ene muma to en gima dieri. Erokamano VOJ mana mapiyo gik moko adek. Mokwongo nitiere jawinjo marwa gi janeno marwa iluongo ni Oluoch Polaudi. Owacho ni nopidho yien mana kama na wachako wacho ni ji nopidho yien. En Homabay County kendo koro mor kabisa koneno Charles kendo kuluwe chenro. To wacho ni koro gima watim bende wateme lero ne jopiny. Nto chiro mag yien gi ni kanye kane pidho gi mang'eny tidwa uso. Wabro wacho ne. Mar ariyo nyaneno kanda moro mar MCA moro Masiaya Asembo East luongo ni Godon Onguru. To gima mi achomo Godon tir en ni nyo wacho ni gin girito maandamano. Ni maandamano gibro timo ni onge gir jaluo mora mora mani Nairobi kama de wang. Kama maandamano timang'o ochakore. Gima nyaka wakone Godon en ni jo ODM jo Azimio wacho ni gin maandamano mar gien mar kwe. Maparo manyo wacho ni gir ng'ato midwa wang'ni en ng'amo kone ni maandamano gi gin mag wang'o gi ji. Jotelo nyaka bed joma riek, nyaka bed joma wigi lew, nyaka bed jogo mamiyo jopiny geno. Pimo ne jopiny wach moriere, ok bolo wach kaka ne gibolo no. Mar adek en janek makoro iluongo ni Mackenzie. Kenya Red Cross wacho ni ne gi set up mbero moro Kilifi Malindi mar jogo ma jogi oselal. Gin gi list mar ji 112 ma wacho ni jogi pok gineno majanek. Oken jalemo, oken jandolo. Watang'ie uru kanisa obwongo nyakitigo. Erokamano. My people perish for lack of knowledge. To Victor dong tarik 5 gi tarik 6 one rumor ukel na Fred ichulo siling 1,000 kende to ami t-shirt miringo go ndonje park tineno moro inyalo kelo family mari nyithindo bonge dala thuolo nitie obiro ano wuoyo ne jomoko be dala. Erokamano. Ma bro chuna na ting Fredija nam gi Fred nikech gin governors ariyo. Ma bendo ero weche mag pith gi pur gi weche mag alwora weche mag puonjo ganda weche mathoth mokalo. Nyakwaru mga jwang' wago erokamano maduong' ahinya kuom bedo kod okinyi ma kawuono e chenro ma Kaka Wanene. Ang'eyo ni ose yadho kinde mar chenro mar mbaka romo. Kata kamano mbaka romo bende pod ochiek. Gibiro romi kod mbaka weche mag gero ngimani ma bende mi ler e weche mag ndalo kata weche matimore alwora mari. Ka kamano ne jowete wa mawinjo okinyi ma kawuono Ramogi FM kod manyo neno wa Ramogi TV wago erokamano maduong' mokalo. Wamedo kwayo telo ma sirkal kaunti ma Siaya wabiro kendo wabiro manya pisa maru moro mabiro wuoyo gi jopiny bende weche mag Siaya, Kisumu County kaachiel kod Migori County. Ka kamano riti ma kawuono kwe ma Jehova Nyasaye mar bed kod okinyi ma kawuono. Kikaw thuolo mari gi koth machweni mar pidho yien nikech yien e wadu, yien e tipo, yien kelo lemo, yien loso alworawa. Iwe wanang' on dia dek. Charles Tony no. County ongego. Jamno no yuko mu. Charles ni no. County ongego.